PhD in public health. But in between, atiyo apongo tiyo Cambridge CDC research nonro. Manonro no emanotiega mo omia direction on kaka inyalo bero tiji kitiyo. Nikech ing'eni chike mag CDC opogre gi mamoko. Utiyo gi wazunge mo Atlanta. To gi mentor. King'ama nigi siso mar tich kata kin gi gombo mar ng'eyo tich maber, is the best place to be. Gimaki kendo gitai. And gipuonji tiyo in terms of quality. Itiye maber ma ok ing'in ng'at machielo bo dugo kendo tiye bang'i, ok iwuoth tich. Tipuonjri bende kaka inyalo ng'iyo mipang tich maber kapok ichake. Matiende ni kichake to koro itime maber. So that shaped my journey yora mar tich ma specialize in monitoring and evaluation. Koro monitoring and evaluation ing'iyo ni tich mitiyo itiye maber nade, to system itiyo gono chal nade, to ere kaka inyalo influence the system mondo tich obed maber. Ere kaka inyalo build up a system. To system it means ni also the human resource aspect. Koki yudo jok matiyo malong'o tinyalo bedo ni tur gi tich kata tich ok nyal tire maber. So ng'eny jok matiyogo wacho ni omiya bedo perfectionist. Ntiete kaka idwaro gik moko timre koriere. Yeah. Kochopo such teach, I think nikech kokitiye maber to bo yuothre. To kokitiye maber to decisions ma kata rieko mibong'ad kopogre bang' mano ok bibedo rieko malong'o. Nikech tich mitiyo itiyo tich moyuothre. Koro kitime dichiel tiaye. Emomiyo awachoga ni afadhali idhi mos titime maber maonge ng'at ma koka boduogo toki to timo. To gimoro kamoro amora ma intie build a structure. Build a system ma ka ng'ato biro toki to yudo ka iketo ne kama ber. Omiyo tich mwatiyo kaka sani tich matiyo ma chief officer is a contracted position. Ok en gima ochwere permanent. En mar orak. Koro departments masedhiye en the first thing matimo en akwongo ng'eyo asomo department no chal nang'o. Kasesomo to I build on it and I take time. Okarikni ga. Ok en moro makidonjo taloko mataloko ng'ato ini wuok to ini dhi kanye. Kidwa tiyo maber kuongi som ni department no en department machal nade. Basto ing'in to jok matiyogo gin joma chal. Keche department opogore. Then kisesome ming'eye maber, ichako build that structure. To kirikni tiboyudo kitimo tich ma ichalo ng'ama iwacho gare gi dholuo ni iparo ni irikni kare irikni. Koro yudo ka tich bedo matek. To by the time itieko to onge gimitimo kata achiel. To ng'enyne be yudo kitur gi tich. So kana wuok CDC nadonjo county government. County government adonjo as a director mar monitoring and evaluation. Nomia unit a health department. And I remember that time then unit mane more or less notho. Koro kana donjo to the then chief officer onyisa ni odwa miya unit ma is gone mosetho to o trust nanyalo chiere. Koro kana donjo noyudo ka nitie an NGO mane sano ne tiyo gi county to noyudo ka ne gisetimo kabisa mano oyudo ka koro mano Kanyiru county ma Mombasa. Koro ne giwuok to ne giluongo bura mogik mano adhi Diani to ne giwacho ni koro gineno ka nikech ne gi support counties abich. Gineno ka giyware gi Mombasa to ok nyal. Koro gineno ni mondo gitim closure gilor ka gidhi. To iye kanyo ne nitie onagi mokabi adek ta approach gi. Riwruogno koro. Riwruogno. Takone ginakwayo gin gimiya thuolo mondo gimiya dweche adek. Nikech unit no nomiya kotama to ginyalo dar. Mwatimo baseline assessment. Mano wasko matin piny maratama lapar. Then apenjo gimiya template ma inyalo tim. Bas ka gimiya to chako build that structure from zero. Matimo evaluation, matimo maturity test, mang'iyo kaka wadhi in all aspects mag service delivery manitime health.
After around 8 months, gidu gitimo external evaluation exercise, and we had scored at 80. Makro gibet koa piny marapar. Piny marapar. More score more than that. Kane COVID odonjo, nane frontline. Mar COVID. Udoka ochakre to Mombasa being one of the kar limbe no be affected kabisa. Kendo un mane ni menyo kabisa gi weche gi. Exactly. Koro kano chakre to ne onge keche piny no buokte onge gimora mora ne onge ikrok mora mora. Ne trial and error. To ne wakia kata ni wadil gango. Koro tie mama mane tie another NGO manobiro volunteer keche gik moko nolora at that time. Koro na bet kodeta page ni kata na reporting system ema onge. Koro wadonjo a website wang'iyo mar World Health Organization. Then I pulled it out. Boy, Dokawa said this several weeks. Onge communication from national government, the whole system obedo crashed. Ngato kangato is in a panic mode. Ne onge kata na PPEs mirwako gi kata mask ne onge. Koro doka jine mask achiel ngato tiyogo kata na dide kata de ngwen. So we pulled that. Taso adhima abet go piny mwa loss nkech no duong ahinya ma develop a reporting system. Koro iloso ni koro chendo dhi chalo nade wach wuok kuom ng'ato ng'ama chiwe ne jopiny. Exactly. Koro wachako transfer all the data mane wan go kwa keto kanyo. Ji noluoro COVID. Koro ido ka jok mane bedo trained madhi bedo frontliners kane gichopo sama koro nego beni gichako tich to gilal. Kendo wachako manyo team achielo wa train. Koro nokete in charge of quarantine facilities. Nokanindi. To nokang'eyo at that time. Kechene by sachiel wane tich. To adoke ot samoro sa 12 sachiel otieno taluokra tachaka wuok adoke quarantine facilities tawuok kuro samoro sa 5 sa 6 otieno samoro kichopo tigocho ni nitie emergency ichake dok. Then ok na realize ni kata chiemo noko chiemo. Okawa a long time ekana fuyo ni kata mentally gino no affect jok mane watiyogo makoro no ochiwre ni tiyo. So being a frontliner gitich mana tiyo no chingura poka na simuna dika governor munda ka barua. Koro kanadhi to omia barua kayele to I been appointed chief officer from director with immediate effect. Kaka na tim barua no notama ba adok ne wantie training moro madok training no ma mwatieko mokanyiso ngata. Then koro kiny ne kachiew to kaka chako tama. The word was, of course, was now out. And that's how nachako my journey of being a chief officer for public health. Kauro kano abed appointed to na debet gi governor no luonga to kona na kwai ni konya mondo public health otimamo ochir mondo otimamo. Mano kocha ni sechiero dweche adek mano micha no dhi mokalo mitimo maber. Makata the first time that time under manantie ahead monitoring and evaluation emanwa produce a bulletin for the department. To ge bulletin kendo mose gol kendo emandi bulletin manyiso kaka department perform in matters service delivery, partnership with stakeholders, finances in terms of the allocation ma department, the absorption rate, and the best stories ma wanyalo betu ma some of the best success stories no ternyaka modbedo documented motere a council of governors website. To Paulina penji mana kaka iwacho kamanero ngeni thothne itimo gimoro maber kaka jatelo kata ichako chendo moro maber to kigoli kanyo to gini tho kodi kata iwe kamano ngat mabiro take over ok nyal kawe kaka gimaber mowinjo bedni ichorruok godo nyime. Challenge makamendi kaka koro ngat matiyo ere kaka inyakony to ken mane emigepe ken waneno gi kata counties kata sirkal mamalo. Management kata leadership opogre. Yudo ka siche moko ngenji kodonjoga kunde manyien to gitimo radical changes gigolo ji eno donjo gi joge to donjo gi system mare to odio onjao gite wit kucho to samitimo kamano okomi thuolo mar ng'eyo ni to ang'o manyocha tiyo ang'o manyocha ok ti nikech kaka jatelo kidonjo kamoro nitiga kidienje ma ji adek nitie group manyocha timo gik maricho magin magikuongo gimaki mokwongo mondo giendelea gi gik magitimo maricho. To nitie group mong'eyo mosebedo katiyo kanyo matimo gik mabeyo. Aso nitie group mobet chien mang'iyo to wadwa neno pinyo chomo kanye. To samore igi kanyo nitie achiel kata ariyo manyalo nyisi adier ma kaka kanyo tiyo.
Koro kisome maber midonjo kimumuri tiyudo kiketho the whole system osebet, then by the time you realize ni timo makosa yudo kiseketho gik mang'eny to it's too late to rectify. So the best thing mawacho ga ni samoro ka kidonjo kamoro kaw thuolo mondo isom, ng'e ni department botera ni mokwongo tija en ang'o, what are the deliverables are expected of me, then kiseng'eyo then isome mos. In health ipuonjowaga ni ti gi wang'i ahinya molo gimoro amora, nikech ng'ato kodonjo e dhot kacha to king'iye dichiel ok ing'iye ingoro wang'i, igawe dichiel to that one look ing'eyo gima ng'ano kale, gima ok onyisi cha ema onego bed ni focus on. Ibong'eyo ka en gi shida, ibong'eyo ka en gi rem, ibong'eyo ka pache opogore. So koro ng'ato kaw kinde ne kaw thuolo mondo ing'e ni department madhiye ni to ang'o manitie. Koro tok jatend migawo mar public health mano Mombasa County, tok mano idonje weche mag limbe, adhiye environment. Kana the environment and one of the most in a department matekie kabisa kabisa nango kamano nikech kana donjo for 2 weeks nachunga adhi dirisha tachung tang'iyo oko, nikech that time koko ne ng'eny ahinya ni Mombasa olil. To Mombasa is a tourist destination, to wadil gi choko takataka to the shi mar jo Mombasa ni kochiew to kawo takataka ne ng'eny gi wito oko kanyo to dhi modhi. Then ne wan gi illegal dumping sites madhi 49. Trucks machoko takataka be kidhi tich yudo ka ginindo kanyo timi bill mar spare parts midwaro. And I learned a lot keje mare koro area mane akia. Koro we had to first and foremost understand ni staff mwadil gogi gin staff aina mane. Koro nadhi makao files mwago piny te motim profiling mwad lost a new database. Then I realized this is how I should onego bena loso gi jogi. Keche kidhi communicate kode yo moro mopogore kara ok giwinji. Ma ang'eyo ni the kind of the composition of staff mane wantiego. Then waduogo koro a fleet. Somo ni ere kaka wanyalo manage this fleet mondo kik watigi mafuta mang'eny, kik wa lose mafuta mang'eny. Mago geche mag takago. Wa make sure ni kamoro ka kamoro ikawe takataka. Then decommissioning mar the illegal dumping sites. More decommission from around 47 by the time anawuok ne gina 19. Then koro chako end to end kamikawe takataka gi kamitere ere kaka inyalo kete mondo obed malong'o. Koro waluongo partners kaka JICA mondo koro miwa paro technical support on kaka wanyalo chako segregation of waste matine ni takataka minge odicha ipoge mondo ikete mwandu. Koro jok madwaro plastic kao, jok madwaro gik moko kao modong' no kore kitere dumping site. Mano ni kare kabisa. Kaito ngeni nitie kaka bende nitie kaka ochiegni gi weche go eko mag limbe. To in ng'at makoro wuok e weche mag thieth. Idonjo environment bende king'iyo gi public health bende dhi machiegni kabisa. Tourism kae. Kana donjo tourism weche limbe koro. Ne opogre, en koro no opogre apoga kabisa. And kana dojo kuro akungo penjna ni but how ere kaka dwa chako. Then kitchen tourism ten trade ten culture to ye kanyo nitie nyaka lika. But koro nang'iyo to ang'o manyalo ting'o Mombasa malo ahinya e kind these three mano sections. Dipende kinde bane uyuoro gi county ma Meru weche mag Mira Mira gi Mogoka mag Mira gi Mogoka. Koro geni oyudo ka governor boketo pronunciation kanyo ni okodwa Mogoka e county, kik donje county. Ma ne rach jowa nogo, staff wanogo kabisa jogo be gi sama gidhi timo implementation. Sama ne gidhi timo enforcement nogo gi ma joma no staff mono no tong na ni nego. So we went back more bet makoro wayudo kaka waloso kod gin keche gi marach ma momio ma be itimo anyalo paro 2019 nente issue mar Mogoka. At that time pok na bedo chief officer ma counties nte mano ban Mogoka ma wan kaka Mombasa ne watudre gi Technical University of Mombasa ma wakao some sample mag Mogoka.
gimira motere university mondo timne nonro. The result nogolo gima buogo ng'ato king'iyo content mar mogoka nikech unlike mira ka ng'ato otiyo kode tido ko obedo momera minga kapoko odhi piny. Koro ido ka gigi uso but school. Oking'e ni gima ne gipenjre to kamogoka ni ober Meru. Ang'o miyo Mombasa kendi to koro rache? Nikech giuse tie school. To giuse tie kanise. To kiuso gi tie school matiende ni target mari gi school. Okay. Koro ido ka nyithindo matindo nyaka mane primary tiyo gi mogoka. So we needed to control. Mondo jogi kata kigolo gi to gidok etie skundego. Koro ipenjo ni to sami uso gi tie school. Okay, uso negi janyuol. Matiende ni uso negi nyithi school. Tiyo ka drugs donye e schools kuom nyithindo matindo kata moko ma jo class 3 yudo ko sechako tiyo gi mogoka. Nikech ing'e ni Mombasa bende gi weche go eko mag yedhe mamero ji ni cases ni malo kabisa. Koro ido kane wa control nyaka kuonde mi use kuong ben wagole tie school mondo koro jogo dhi in areas ma ginyalo time ohala. So kane wadonjo limbe watemo matek mondo waywa mondo be wa market Mombasa obed e rang'iny mamalo ji mondo ng'e ni to magi gik matimore. So nwang'iyo limbe opogore kech chon ji ne ng'iyo ga nan ng'ato kobiro Mombasa mogo abale nam to chopo kata kodhi Fort Jesus. But koro nwa introduce nyaka mpira migo e dho nam mwakelo nyaka jok mariembo ndigni mapiem, wakelo nyaka chiemo mopogore koro itimo nyaka exhibitions mag chiemo, wakelo nyaka jok ma chiemo nyaka e nam kech meli ne nga achiel kende mane ji wuotho go e nam ka chiemo, but koro nomed gi makoro gibedo adek. Then wakelo nyaka tuke mag nyithindo matindo mag sports mag football and all that. Lakini nwang'iyo ni to ere kaka dang' wamede kendo wang'iyo nyaka kuonde moko minyalo time lime nikech ji ok ong'e ga ni Mombasa be kidhi tinyalo neno gik moko kaka rao, kaka giraffe, gik mopogore ji ong'e mani en dho nam kende. Gik mako koro gini nomiyo kendo lime ma Mombasa ochako dhi malo omedore ma meli manobiro during that time makelo welo mamoko kelo kata welo 2,000 ne gin meli 7 kano wuok e meli 2 kata dek mane nitie mbele kanyo mondo nyaka biro mano kwan maduong' nikech jogi kobiro to gikelo pesa. Koro yudo ka watero ji nitie madhi uso kanyo to giwuok be giwuotho gitimo nyaka shopping kuonde mamoko koro ineno ka pesa no donjo mana Mombasa kanyo. Koro iyudo ka limbe dwaro a lot of media engagement nikech kiling totho nyaka igo koko majinge ni mae gima wantie go to kawa biro koro ere kaka wanyalo make sure ni jomo biro limbe go gin safe. Koro nwatiyo gi jo security, national government gi county mondo hakikisha ni jogi kobiro to gin kama ber. To jo environment department be make sure ni county olos maler oluoke ma kik gibi giyud ywecho joko ywecho ogolo takataka kik yud ka county ochido. Watiyo gi hotels mondo wang'eni to welo mobiro go orwak gi maber. Then wabedo gi hawi nikech due to tich manatiyo maber governor kane East Africa games mar parliamentarians no biro. Of course you ne expect the department mar sports emane dhi take lead but governor no wacho ni mar tourism ema mondo o take lead. To then teach matek kech ne wa expect welo mang'eny all the parliamentarians from East Africa region to nomi wa time matin kabisa. In fact my president no confirm a day before mo change gimora mora mano waninde pap kwatemo pango gik moko nikech ng'eni ka president biro gimora mora lokore everything no change. And it was a very unique experience but as a department ne wa deliver mano watimo maber kabisa ma welo no mor modhi maber mano kamora mara mane gintie no kinewa to no oro security koro wa map out pongi ni wendwa gi godhiambo gidhi kama koro ikowo gi nyaka hotel sama gidake mano Pauline sawa odong' matin ting'eni sani nitiere lemo makoro imako jatend migao jotije piny owacho dealing gi jotije piny owacho ni ang'eni nitiere gik mang'eny kabisa to nisechako chien nikech migao moro amora mimako nyaka bed ni kitelo ne to nitiere jogo eko mantiere toki to sani koro imako jotije duto mantiere jotije piny owacho duto mantiere e county no ma Mombasa. En unique machalo nade
Okoyot nikech Mombasa wan gi jotije sani 6,100. To department mantie sani kondik ng'ato to kalo kanyo. Ng'at mukoso e department mora mora kes ne chopo nyaka mesana. Mshahara michulo biro nyaka kama nitie. Insurance mar staff bedo coordinated from my department. Sani waloso wellness program mar staff mar jok ma seche moko tiyo gi kongo kata nitie gi tuoche mag paro mondo wane kaka wanyalo loso policy mondo wane kaka inyalo konygi. The same department. Iriembie tich. Gima timoga ni I give people chances. Amiyo ng'ato thuolo. Ka yudo case moro mang'eni ng'ani to samoro nitie inyalo los kode samoro luongo ng'ato to bet go piny to loso go. Kine ka kora kao barua ma forward to tama. But I always try biyo ng'ato thuolo. And then also we are pushing also on issues of training mag staff. Making sure the performance across the county be itimo. Koro nitie performance contract mantie between governor gi CCs gi chief officers gi directors. Then appraisal mag all staff. Koro en tich mang'eny miyudo ka ng'eny ne kadhi towards tarik 15 to odich nikech sani yudo ka we conclude most of the things back department, but okoyot ng'ato nyalo nene no yot from oko, but en tich ma kokikete wi mokikete maino bende tinyalo timo makosa nikech makosa mitimo in that department gikone dhiga nyaka e court. Koro inyalo luongi e court, ng'ato nyalo teri e court matweyi kata go ifai e gimoro ma samoro kadini paro maber to ditime mko. Koro en gima nyaka ikaw thuolo mi som chike mag human resource kabisa, mi consult nyaka legal office ming'en gima timo ni katime to magie berne magie rachne to me koro kochuna na kaondara ni kalure gi chike mantie. Aneno ka achiel kuom welfare ma bende ung'eyo en tiego jotije mag county ma Mombasa ikruok ne rutaya mang'eni thoth jok tim ibuoge ntiere kinde moko ma bende kembe tije rumo inosemi barua pokikore mar dhi dala ma ineno ni osekonyo e yo mane? Ni nitie circular manogol to segole diriyo from 2020 to date ni ng'ato kochopo hik 60 onego beni koro dhiyo yweyo tido ka ng'eny ji poko ikre ne dhi retire. Koro ng'ato kochopo hike pa 60 to gikwayo contract extension mondo mede contract matino nyise ni meda higa moro achiel kata dweche moko 6 but kata ko mede gikone pod obodhi dala. Kapoko ikore to poko ikre to ka nitie gimoro mane nyalo timo maber ma okitimo during that time ba okinyal time e higa chiel tido ka ng'ato be sano yudo ka panic koro oneno ni okoikre kodong kanyo ng'enyne tido ka koro okawo gik moko achiel ariyo adek moko nego be notimo. So nwaneno ni mondo watim pre-retirement training mondo wapuonj ji kaka ginyalo manage pesa gi kaka ginyalo timo investment nikech yudo ka ng'ato wuok samoro to chako ohala manoko ikre ne to pesa momiye mar pension cha orumo. Koro gima county notimo maber ni gindikre ka jogo wuok ga tok budhi giyudo pesa gite. Kako wuok koro nopuonjo gi kaka ginyalo manage pesa gigo, tuoche mabiro manyalo biro ka ng'ato beta gi kaka ginyalo make sure ni en gi insurance moro mochulo monyalo dhigo thieth sama entie gik monyalo timo nikech sami dhi mibet maonge gimitimo to buongo ni be koro chako dok chien. Koro nwaneno ni mondo watimne gi pre-retirement training to wadhi mede nikech wawacho ni wadwa chako timo training jok madonjo. Sami donje tich odiochieng' mokwongo no nyiso ni bo wuok. Inyalo wuok e yore mopogore. Inyalo wuok ni we tich, inyalo wuok ni retire, inyalo wuok ni tho, kati tuo, kati tur mok nyalre. Koro nwaneno ni wachak timo ne ji training ka gidonjo mondo bed kong'e ni pesa mayudo ni ere kaka nyalo pango go ngimana mambele. En gima ber nikech en training ma ochako choro koro di ka ng'ato chopo higni 60 kata kamano. Emigao ni bende kata tich misebede mana kaka ng'ama miyo mana kaka jotelo mamoko thoth ne weche go eko mag lokruok change management ainyanya bedo mateka to mana ka watieko nikech nyisa bende ni sawa erokoro rumo mana ka watieko in kaka jatich matiyo ne jopiny ang'o minyalo wacho ne miyo machielo kata ng'at machielo ma obet e lemo machalo koda mari?
Gimanyalo wacho ni en mokwongo kik ing'iri ni ng'ama miyo. Ng'iri gi capability mar giminyalo timo. To bed confident. Lony mari. Tibed gi confident giminyalo timo. To kana timo courses mag senior management course gi SLDP senior leadership development course nopuonja ni sami kao telo mora mora nitie percentage atamalo mora bich makati timo mna maber machal nade kati go koko kati idunyri elo ok de giyie gi gimitimo no gini oluongo gano pingi nyawawa so gin ok inyalo moro jite koro tim gimonego be ni timo samone gitime kako ne gitime always remember ni legacy gi mentorship nikech kamwa kale giki onego be nuwa makolwet jomoko kiny wadwani jogo ma mondo kaw kuonde ma wantie koro kaka miyo nyaka iket balancing nyaka ing'e seche mi dendi ol nyaka ing'e seche monego be ni yweyo nyaka kiting tich kidhi e ot iwe kiwuok e tich kidhi e ot iwe tich kanyendo kiwuok e ot kidhi tich be kiting gikot itere tich ng'eny ji ng'iyo ga joma mine ni gibedo favored to onge penj moro amora manaseneno miwacho ni mama special ma joma mine to onge mshahara mopogre miwacho ni koro mar ng'ama miyo imede ma to mar ng'ama dichuo timiye ma gin gik machal koro sami tiyo to do your best when you can tich monego be ni tiyo gi chunyi te mondo iwe legacy ni chien imiye chunyi te itime kar minyalo consult penj ji to in be kami betie nyaki bede gi mentor moro ng'ato moro ming'iyo miwacho ni adwa nabed kaka ng'ani kata ng'ama adwa na atitija kaka ng'at ma kama timo ini mentor ng'ato to ibende ng'ato mentor nyaki bed be gi role model ng'at moro mi ineno ka moro matimo gimoro maber mi in bi gombo ni tim kama nendo in role model ino en ng'a an gi mang'eny mi wami achiel kuomgi ang'iyo jo mopogre nikech ang'iyo ga ji silently mos I pick things from people koro mama na en japuonj to nang'iyo kaka no opuonjo nyako retire kaka no manage nyithi jopuonje staff mage notedo nyaka chiemo e ot kotero ne staff koro kana penjo to wacho ni ng'in kotimo kamano that is a way of motivation so I learned that kind of leadership from mama na to ang'yo ga nyaka min piny aida the kind of strength gi resilience ma en go yudo kaka apaka tek machal nade to keto tiende piny then I have ntie ng'ama no mentor from CDC ilungi Dr. Uma no otiega kabisa masiche moko kane gimoro otimre marach to kuna ugocho dade to nen jatenda ugocho nen nyabondo akiana ng'iyud buro chunglo mane mang'idonje kamono to gino to chimi koro notiega mabedo ng'ama nyaka kawuono mano puonja ni kawane tich to ok ninyal ng'eyo ni kata ne wan family friends to kwa wawuok e tich kawanoko to kod wan family friends koro an gi ji mang'eny kabisa ma osementa macho but gima wacho nega ji ni ok en kaka itieko ng'wech kaka ni chake nyalo bedo nopogore kaka itieko ng'wech ema mata ng'eny ne ji ng'iyo ga outcome ng'ato ng'iyo ni jail osechopo kama jail odak kama jail but ok ong'eyo process mikale mondo ichop kanyo koro gimoro ka gimoro nigi a story nitie mbaka moro manie toke so kidwa mondo ibed mentored bed tayari mar bedo ng'ama ipuonjo to winjo gimoro bed ng'ama nigi dembruok bed ng'ama nigi horuok tibo chopo kama idhi to bed king'eyo ni onge ng'ama ber chuth onge ng'ama perfect failure is part of bedo ng'ama long'o to bedo ng'ama long'o gin lessons ma ikwanyo sami gori piny koro gorruok piny to krach chung malo gima lich en chung malo mondo idhi mbele erokamano ahinya aparo ni tieke maber kendo kama itieke godo rema wang' waweye godo mano ka nyero Pauline Oginga kwatwa kode weche go mag mine e telo tije ne mano ka nyero kuma bende otiyo e kaunti no Roma Mombasa mana kaka iwinjo ni e gigi duto te
kumichako godo ng'wech ok ochuno ahinya. Idhi tieko ng'wejni e yo mane, to be kata kikier mi luar piny, ng'iyane ni chung' titeng'ori tidhi nyime kod wuoth ma bende ne itimo. Wago erokamano maduong' mar bedo kodwa e chenro ni mar Mine Wacho. Gi kanyo bende ema wachopo godo giko ko ni mondo ibed gi otieno makare. Wachako rada juma manyien e chenro machielo kendo mar Mine Wacho. Nyinga Jai Lieta, jaloko mar osebedo Eliza Otieno. Chenro malero kitwa gi timbewa kod puonjo dholuo. Sani upuza ni uluongwa na mabuda. Koro mwan mabuda ni girieko mwan koro mathin ma koro maru ng'eng'no. Ema sokelo nu seda. Wasewuotho mar kelo ni juok ogandawa kod ber magisekelo e ngima onagi. Dayo ne puonjo nyathi manyako kosechope ode. Puonje kaka onego oriti family mare. Rikoda an James Rabala Kwasera Jambu owarga chie. 111 Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pautuke. The 4.84 km. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pautuke. E gweng'ni, wach landore mapiyo moloyo ote mar pesa. Kendo nyiero en chenro mar oganda. Chief ong'eyo wachno, kata jopeng' ong'eyo. Ka chieng' tich abich ochopo, waduto wachokore. Ok ne baraza, to ne Nyarkochia. Nyakochia, go. Nyakochia, toxin. En chenro ma gik moko duto ng'aw malo mokalo tong'. Chakre sigendni, weche miwacho. Pato akanyi leo chunya, nonyuoli pur. Riwre uru gi oganda duto, kendo we uru wanyier ka gima ok ochuno ni ng'ato chul puothe no. Kokija richo, ting' badi malo, Jehova Nyasaye golo nyaka moponde ndalo. Nyarkochia, tich abich, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Machigni nyakoro monga juange chenro mar ngoma owake. Wok ticha kelo ni mix bokwe. E kaito tichario. Reggae owake, yani tunaongea na Majar Rastafara.
Alafu Teacher Dek Nyakwara Mwakajwang akelo ni mana yani ngeni mbaka gi wasani. Teacher Ngwena is kama nene yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii. Nyakwara Mwakajwang Friday sukuzo wake. Sapara kidaka paga beat nyaka sapaga rio kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Ndani ya banda ng'ombe, kondo na mbuzi nikatinda. Watoto wadogo msilale, tunayo kazi. Nyakwara Mwakajwang anno kanyo ka en dakika 40 mar mondo mi en dakika 20 kende mar mondo mi ochop sa 4 mar okinyi makawuono. Machiegni e chenro mar mbaka oromo okinyi makawuono matai nyinga Joyce Oduor. Nyakwara Mwakajwang okinyi makawuono mana kisebedo ka ineno ka walando tich abich ka tich abich abo bedo ka goyo mbaka kod rawere e pacho kae mar mondo mi wang'e pach rowere e weche mopogore opogore, lek magintiere godo, weche mag somo kaachiel kod sectors mopogore opogore mamulo ngima rowere e pacho kae. Odiochieng' makawuono Nyakwara Mwakajwang e chenro mar mbaka oromo abo bedo kod rawere mar mondo mi wago ane mbaka ni to higa ni mar 2026 rawere chano lek maggi e yo machalo nade. Ahinya to gisani mo wang'eyo ni higa ka higa kaloko to nitiere jogo ma jabedo piny to ndiko gigo madegi gomba yudo kata gigo madegi gomb timo e higa manyien. Kata kamano kochopo giko higa tinno ka jomoko osechopo atamalo moro mar gigo manegi dwaro. Jomoko to wacho ni higa ni to tama we watema ne higa manyien mane mbaka mabo bedo godo kod rawere okinyi makawuono. Kata kamano ka wachako chenro ni mano mar mbaka okinyi makawuono wado chako kod weche manyien mago weche mawaluonwe kor gwenge duto mapacho kae. Nyakwara Mwakajwang kalore ni jofambo magwa kinde duto obedo akicha mar neno ni wach kotuch twakelo ni godo achiel kachiel maonge leo. Nyakwara Mwakajwang bed kodwa nyake giko mar chenro ni mar mbaka oromo machakore sani nyakango mol kanyo sa 7 mar odiochieng'. Bed thuolo mar tudri kodwa kokale namba mar ote machuok 236000. Facebook ibiro yudo wa achiel kachiel Ramogi TV, mbui mar X inyalo yudo wa Ramogi TV Kenya, ka YouTube bende ibiro yudo wa Ramogi TV Kenya. Citizen Digital bende nyalo neno weche makamagi achiel kachiel. Kan bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_ machiegni. Kabachako en ni moko kuom jopiny ma Kisumu owuok tung' mosuo kod wach tero jo Kenya Singapore kagikoni onge kaka mano nyalo timore kapod oganda ywak nikech nengo ngima moidho, onge mar tije ne rawere, mibadhi mokwako sectors mopogore opogore, chudo ne joma ohinyore e kind ng'anyo pachoka e kind mamoko mapod miyo jo Kenya peka. Mana ka lipota marwa Millicent Adhiambo leronwa magi ne giwacho e kinde romo mar lalruok mane gibedo godo kod komiti mochung'ne lipod NADCO mane ochakore ayanga e tielo mokwongo kod county ma Kisumu e kar romo mar Mama Grace Onyango. Joturwa waseme no kiwuono wa e wacha ni peace tok chulwa waneno mali porwa tienga kaka wuono. We talk about Singapore, we talk about Ghana, but we don't have drugs in our store because some people are stealing those drugs.
Magi moko kuom paro mopogore mane omienjo e kinde romo mane otimore kind jopiny gi jokanyo mar kamiti mochung'ne lipod NADCO moting'o ajenda par madongo kata the 10-point agenda mane ochwoye kogno kod mosenindo Raila Odinga kaachiel gi jatend piny William Ruto e kinde winjruok margi. We are the committee overseeing the implementation of the 10-point agenda and the NADCO report. We are partnering with stakeholders who are implementing agencies for this agenda so that they can tell us how far they have gone in implementation of these key issues and what gaps might there be so that we can be able to make recommendations to unlock if there's any process that seems to have stagnated or seems to be problematic or something that needs a bit of coordination. Jopiny kane medo golo pachgi e kinde lalruok makamano, ne gikawo thuolo mar yango onge mag tije ne rowere ka gikoni kamitino mondo ket agenda no e tielo manyime e lipot margi. So, as youth of Kisumu, we are sending the team from the office of the president. If you go back, tell the president that youth of Kisumu, we need employment. We don't want to say mambo ya tota. We need employment. Bende ne giyuak ni kata mana wachudo ne jogo mane ohinyore kinde ng'anyo mosekalo pachoka en wach molokore thum iwero awera to ji winjo. We are the people. Our brother was killed, our children was killed, but no compensation. The compensation should capture the Chilopa must go, Chebukati must go, the 2007, the 2013, the 2017, the finance bill. E kinde mane gitielo wach mibadhi mogoyo limtidi pachoka bende ne giseyo jotelo ni tiyo gi omenda mane bero ngimagi giwegi ka jopiny to hinyore nikech pek mar ngima to wach dhi Singapore to iwero. Going to a certain function, you may think that he's going to a war. It is a cold war. Kuom mano jokanyo ne osingo mar neno ni lipot magibiro chwalo mondo okete tim chop dwe manyien biro riwo ywak jopiny duto kaka yor bero ngima jo Kenya motelo ne wachopo Singapore. At the end of the day, what do we want? We're looking at the full implementation of the NADCO report and improvement in those indicators. So even as we proceed to Singapore through Malaysia, let us also build Kenya to the point that even those countries can begin to admire. Agenda ni en ma jopiny, jakom kane pokowewa ne en very categorical ni odwani mondo wechegi okony jopiny. Magi timore mana tok seneta ma Nairobi kendo jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna chieng' tich ariyo jumani ne chiwo ndalo 30 mondo lipod NADCO oketie tim ma okolewo kuma ne osoko wang' kamiti mochung' ne lipodno kuom sebedo kaninde tijgi. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Chenro mar chwalo opande ne jopinya kod ndiko jogo ombulu manyien motelo ne yiero mar 2027 medo dhi nyime e gwenge mopogore counties makaluo mageto rowere mine matindo kaachiel gi jodongo mapodi onge kata mapok ne oyudo opande. Chenro makamano osebedo ka dhi nyime e gwenge mopogore e counties ma Homa Bay ka itaye gi apis jagoro mongirore e migawo mar arita Dr. Raymond Omolo. Kendo mar kawo opande kondiko jogombulu manyien ne ochagi apis jagoro mongirore e migawo mar arita Dr. Raymond Omolo kendo osebedo kodhi nyime e gwenge mopogore counties makaluo mar chiwo thuolo ne jogo mane pok okawo opande mondo oyud opande e yo mayot ka bende gindikore kaka jogombulu ne ikruok ne yiero mag 2027 e kaunti ma Homa Bay. Chenro makamano osebedo kitayo kod Lavenda Ojala ka gichopo ir jopiny e kor gwenge mopogore e kaunti ni mapok ne okawo opande magi mondo oyudgi e yo mayot kane olose chief camp makogwen oriang'e ka chud bura ma Karachuonyo. E kinde chenro makamano Ojala ne okoni gisechopo ir jopiny mathoth ka gitiyo gi jokanyo sektas mopogore kaachiel kod ruodhi gi jolupgi. Ka wasetimo program ni mang'eny kabisa, itime Luo Nyanza mangima from Siaya, Kisumu, Homa Bay nyaka Migori.
and ng'amomiyo ma obedo mayot en PS mar Interior Dr. Raymond Omolo nikech ung'eni gini mondo miang chok ji mobed gima koro kako timore kawuono ni okoyot ahinya. Koro wan tijwa en tich wuotho to wang'iyo ni event otimore maber, ji obiro kendo watiyo gi grassroots mobilizers mondo ji ochop. Mabiro kane okoni bende dwaro margi en konyo jogo mane kod pek yudo opande yo mayot e gwenge magi wuoke ahinya to rowere kaachiel kod mine matindo mane okendi kapok ne okawo opande mag-gi. Koro kura bende nyaka gikaw mondo kik ng'ato ne ni koro waketo ne bedo mayot mondo nyaka gikaw mana kura. Koro ber mar bedo gi kipande no be nyaka ging'e. Gima duong' ma bende challenge ma waseneno ni kuom wamama. Samoro konyuom ng'ato koro kumodhi otedeno kano tedo ko onge ID to dhi no dhi kawo ID tidwoke no dhi om kipande mar jonyuolne. Koro idak maonge kipande ka ema koro shida bede mang'eny. M-Pesa mar jaodi ka ng'isetimo andi idwa ni kane M-Pesa jaodi to pesa ni kisekawo ikete lwet ng'ato ok inyal control. Koro ina ka nyionge pesa nikech ID mar bank kata mar chama moko miyawoga sako ionge godo. Kama kuom jopiny mane ochupo e chenro no bende jiwo ber mar bedo kod opande kane gijiwo rowere kod joma pok okawo opande mondo ti kod thuolo ma kamano gindikre kaka jogo ombulu. Kitimo ohala mondo mi yud dongruok nitiere gimiluongo ni keno kata savings. Kikeno e bwo matres ama ikeno kamoro ok in gi hakika ni pesa ni mikano no ibo yude kumikane. To ka inyalo bedo ni keno e bank kata M-Pesa mago eko kuonde ma osekelnwa ma wanyalo kano godo pesa to wanyalo mana golo pesa gi ka wan gang'owa wan gi kipande. Pande ber kipande ni kipande kati di makao line mar sime chuno ni kipande nyaka bedi to i sime ka initiere go kisebedo gi kipande to sime ne ipo ka ng'ato orini pesa tidhi golo go to kionge gi kipande to onge kaka inyalo bedo gi inyalo register line mi yud kata pesa. Number 2 kipande en sila mari minyalo yiero go jatelo ma chunyi dwaro mondo bi otel ni mondo yud dongruok maber e piny ka. Koro mano ber kipande. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Ywaruok manitie e kind jopuonj madongo mag kuonde tiego tije lwedo kaachiel gi migawo mar somo mochung'ne kuonde tiegruok gi omenyo deko maneno e chwalo omenda ne skunde kod jopuonjre gino michichgo ni nyalo rocho somo poni ok orang mapiyo. Jagoro mongirore e migawo mar somo Esther Mui Orio matuaka kod jofuambo olero ni midhiero mar omenda nitie kuonde duto makmana ni gitemo kar nyalogi. Kanyaka sani giwacho ni oyangore ni kata hola pok ochoponegi kata pok ochopone jopuonjre mag TVET kodong' dwe achiel to thothgi tieko tiegruok released as yet. So it is not that as we are not willing but sometimes the availability of these resources is not absolute. Resources will always be scarce. So yes, there are times that we will not be having all the resources that we need to allocate to the students, and that it is not even enough anywhere, even in our homes. Kuom dweche osebedo kaliekore wach mabende oketa yanga kod riwruok mar jopuonj madongo mag TVET ni thoth jopuonjre we skunde wach mamuoria owito oko kendo yango ni chakre higa mar 2023 nengo mar somo e TVET osedok piny kipimo kod higni ma okalo. This is normal with the space with training, because if we are talking about the fee that is payable to the by TVET students, there is the household space. There is a household part of it, part of the fee payment. And what would happen is that probably, especially now that there is a lot of kiangazi in Kenya currently, there could be a bit of a problem with parents and students therefore being able to meet that part of the payment. And therefore, the dropping out could be as a result of that space. Bende Muoria owito oko maliekore ni pok giketo tiegruok makare mar CBC ne jopuonj mag TVET
ka okoni CBCLI madhi medo lony ne jopuonjre mag TVET. TVET training has now been modularized. TVET reforms have been here with us since 2018. A lot of young people were still going out of training, say after a year, but did not have an employable skill. You have been in school for almost a year, but you still cannot be employed. We have just trained about 1,500 solar installation technicians. We have only trained them for a month, I think a month and a half. Those technicians are the ones that we are using now because we have an MOU with KCB to solarize all our institutions. Judith Omondi, Ramogi TV. Duol motelo ne yiero kod yango kiewo pachoka IEBC oyiero e yor kojolo Moses Ledama Sunkuli kaka jatije kendo jagoro mar duolno kuom thuolo mar dweche 6. Kaka jafambo marwa Cynthia Onyango lero, Sunkuli okawo lemono kowuok kuom Marjan Hussein Marjan maka e kinde motelo yande omako lemo mar director matayo chenro mar yiero e duol mar IEBC. Ndalo ariyo bang' jatatije machon mar duol matayo yiero pachoka Marjan Hussein Marjan gweyo tao kawuok e lemo mare, commissioners mag duolno ka okang' mar uya mar dino fuok ma oweyo. E lemono, Moses Ledama Sunkuli, mayande tiyo e duolno kaka director matayo chenro mag yiero, ema koro dhi mako lemo mar jatatije yor kojolo kuom thuolo mar dweche 6 nyaka chop duolno ta chenro mar keto ng'ato e lemono e yo mongirore. Motelo e twak mare mar tich adek jumani, jakom IEBC Rasta Sethekon nyo yango ni gin gi dwaro mar dino fuok e lemo duto maninono kapok ochopo giko higani. Moses Ledama Sunkuli koro mako thuolo mar jatatije ka duol mar IEBC, kom manenore mani kod liet mapek bang' jotelo mamoko mane gin jotatije duolno bende yande owuok kapok thuolo magi orumo. Jotatije mayande osewuok e lemono ka thuolo magi pok orumo oriwo kodaka James Oswago kod Ezra Chiloba. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Nyakora mugia joangi report mar Cynthia Onyango emadwano wakaw godo yweyo madundo med tudri kodwa kicholonwa paro ote moramora kokalo yore waduto te mag tudruok okinyi makawuono kendo imedo mana kete e Ramogi TV akaw mana yweyo madundo gi sani aduogo kikidhi mabor. Ma en injili ngima, injili makelo ngima. Bironu sabato ka sabato, are sa achiel okinyi nyaka sa 3 okinyi. Wadhi kelonu chenro mamit ahinya. Jok manok osomo lesson, wadhi bet gi lesson mar juma. To Nyasaye dwaro ni seche duto kata piny obedo matek machal nade, to challenges moro mogodo kik golwa kuom Kristo. Wadhi bet gi children's sermon ma wadendo ni lulu mag Yesu. To noting'o ligangla mondo hikre ne kedo. Be ikori ne winjo wach Nyasaye. Ne thuon wach mwadwa wuoye en ni mwandu kik teri mabor gi Nyasaye. Wakelo jower mopogore opogore makelo nwa injili makelo ngima. Okidwa koso injili ngima kitayou kod an Lorina Chieng. Happy Sabbath. Ndani ya banda ng'ombe, kondo na mbuzi nikatinda. Watoto wadogo msilale, tunayo kazi.
chapat. Ingena yudo ka odi ni nyaka ge dimples. Ma wacho ni kare sio lazima mtu azaliwe na dimples. You can catch them as you grow. Refisha ushinde. $50K ya Vasha ama MMF haingoji. Open and save in your KCB Gold Savings Account for a chance to win many prizes. KCB, for people, for better. Ndani ya banda ng'ombe, kondo na mbuzi nikatinda. Watoto wadogo msilale, tunayo kazi. Geso kangeso saparga chiel mamidhiambo. Mbamba toko koma ye tudri koda ngeso kangeso saparga chiel mamidhiambo e chenro mar tiedero. Oka kamwabro budho manyanga kowa kelo ni ngolo motimo cathedral. See you there. Tiedero Ngeso kangeso saparga chiel mamidhiambo Manera Movie TV. Be isei korine miel. To bendi sei korine tumbe mamit manyien manyasani. Wakelo ni mixes malit kabisa kod miel manyasani. And of course ngeso kangeso nyakunga jonta kresa mwena nyaka sauchieza. Cheki melanin top imeweza. And of course Hilo bwana. Chenro N Londa Kumar. Nyakora Mugejuang ang'isi ni wakaw mana yweyo madundo kaito bobedo ka waduogo wadhi mbele kod weche manyien e chenro mar mbaka oromo kinyi makawuono. Nyakora Mugejuang wang'eni jatend piny Kenya William Ruto osebedo ka luorore e counties mopogore opogore e chenro mar chwalo omenda ne jopiny e bwo chenro mar nyota. Yande waneno ka intiere county ma Kisumu, kamara were mawuok e county ma Kisumu, Homa Bay kaachiel kod Migori ne oyudo omenda mar nyota. Odiochieng' makawuono jatend piny Kenya William Ruto nitiere e county ma Mombasa e chenro mar nyota. Kamara were county ma Mombasa brobedo kayudo omenda makamano. Wadhi ane kuro achiel kachiel mar mondo mi wawinjane gima timore gi sani. Vijana hoye! Nyota tunayo hatuna. Na Daktari William Samoei Ruto nafikiri nyota yake inang'ara na itaendelea kung'ara. Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais, mawaziri, wabunge wenzangu. Leo nafikiri tunazungumzia nyota kwa mambo ya vijana. Waswahili wanasema Hamad kibindoni. Kweli ama si kweli? Leo Hamad ndani ya simu na itaingia. Kumekuwa tawala kuanzia destini ya Jomo Kenyatta mpaka tukafikia Uhuru Kenyatta. Sijaona wakati watu wamepatiwa funds, tena ni grants, tena ni individual persons, the youth. Ruto tutam ama si tutam? Tutam si tutam? Mara nyingi tunapatiwa pesa, tunaambiwa tengezeni grupu, sijui ya watu 50, watu 100, munapatiwa 50,000, mukigawagawa, munaweza kufanya biashara kila mmoja.
Lakini leo kama umepatiwa 50, leo unapata 25, haikati unafuliza, haikati una M-Pesa, haikati una M-Shwari. Ni Hamadi Kibindoni. Jamani William, tutatamba na wewe. Kwani shingapi urais 2027? 226, 227, 228, 229, 230, 32. Achigonya Ali Hassan ndio anaingia hapo. Vijana hoye! Vijana hoye! Ngoja kidogo. Lazima rais tumpe maua yake bwana. Vijana hoye! Mimi pia nimesikia fununu na Waziri Mvurya yuko hapa ya kwamba rais ataanza kuangalia mambo ya talanta ya vijana. Wale wanafanya music, kutakuwa na music production centers ili watu wafanye music sawa sawa. Wale wanafanya mambo ya movies, kutakuwa na film hubs ambayo vijana watafunzwa na watapatiwa zile equipment za kisasa so that they can explore the talent into entrepreneurship, into income, into wealth, na watu wawe wana nguvu. Jambo jingine nataka kusema, musiache mbachao kwa msala upitao. Musidanganywe na karanga za kuomba mukatupa bigiji. Ama sio jamani? Chanda chema lazima kivishwe pete. Kwanza wao wenyewe washasema, Kalonzo, mimi simwezi Ruto peke yangu, labda tushirikiane. Yule Mr. Fixi, mimi siwezi, labda tushirikiane. Yule mwingine, yule yuko tough, yule bwana is a workaholic, hatulii, hapumziki, hachoki, simwezi. Yule bwana strategy. Sasa ikiwa mumwezi, wasi wa nini? Tutam za William Samoei Ruto ziko wapi? Tutam za William Samoei Ruto ziko wapi? Mheshimiwa Rais, tunakupenda, tunakuombea Mungu. Tunajua umetupatia affordable housing, umetupatia market, umetupatia hostel, na sasa una miradi ya barabara ambayo unafanya. Chanda chema lazima kivishwe pete. Nangruma, nangruma, Ruto nangruma, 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 Joa nangruma. Tunajipanga, hatupangwi. Tunajipanga 2027, 2022 ni Ali Hassan Joho. Vijana Sasa hao wengine hawataongea sasa. Wamekula time yao yote. Nikisema 1 minute ni nini? 1 minute. Haya, mama ataita. Asante sana. Vijana hai. Vijana mpo. Basi mimi Nyakwara Mugejo wang'eyo ni matut kotudore kod chenro mar nyota modiochieng' ma kawuono chopo e gwenge ma kadho wadh nam chumbi. Wabobedo ka waluonu matuta kendo wabobedo ka wang'eyo ni to gin kwan rawere adi ma odiochieng' ma kawuono bro bedo ka dok pacho ka buonjo tok yudo omenda mar nyota ma en mano ma jatend piny Kenya William Ruto osebedo ka luorore counties ka chiwo ne jopuonj ka chiwo ne rawere matindo mar mondo mi okonygi e jolo ohala maggi kata ohelni mopogore opogore. Parno omenda no mar nyota e kinde mosemi bende nitiere omenda machielo ma sirikal kanoni matiende ni en mano mar jiwo dongruok ahinya to e kind rawere matindo mantiere kind higni 18 nyaka 29 to higni 35 ne rawere manitiere kod ng'ola e pachoka. Ka wadhi mbele kod weche manyien, nitie telo manyien e riwruok makedo ne ratiro mag jopuonj NAT e bade ma Homa Bay oyango ni koro gichako chenro mar riwo wi jopuonj mag NAT e alwora bang' pogruok maduong' mane obedo e kinde yiero margi mane obagi dwe mokalo. Yiero mar jotend NAT Homa Bay ne obagi dwe mokalo kama jopuonj magin jokanyo mag riwruogno mawuok Homa Bay Town, Ndhiwa kod Rangwe ne oromo e skundi ya wuoi mar Ratanga e kar chung' od bura Mandhiwa mar yiero jotendgi. E romo margi mokwongo e ofisi kata e apise mag NAT manie boma ma Homa Bay, jakom NAT e bade ma Homa Bay Dorcas Oduda gi jagoro margi Hilda Otieno okoni jopuonj ne opogore e kweth ariyo e kinde mag campaign kendo dwaro nitiere mondo ogiketgi kata oketgi kanyakla. Gikoni ting' maduong' makoro sani gin go kaka apisi manyien mane oyier en mar neno ni jopuonj mag NAT obedo e twech achiel. Koro kwaya ni wasirre uru mondo Nyasaye omiwa teko gi rieko
kaka wanyalo konyo jopuonjwa nikech sama ne wan e camps mopogore ariyo ka ne nitiere weche mane dirore koni gi koni ka ji manyo ombulu nikech siasa en mana siasa kata mana marwa ni ne tek machalo mana mar jopiny to koro koseyierwa ma jopuonjo oseketo waka gibe ginyiso wa oko kucho ni nyaka wabedi kanyakla koro wachako gi lemo ni oriwowa wan ka koro kaka tim achiel. Adwani asingine jopuonj ma Homa Bay branch ni mana kaka ncha sebedo katimo chien abiro tiyo negi e yo makare kendo onge yo mora mora mabro miyo gi wich kuot. Adwana mi gibed gi chir makende ni jotelo mano yier gin jotelo mano dikorgi kendo monge tich matimo. Ang'eyo ni seche mane wamanyo mbulu ne wane vikundi mopogore opogore. Tadwana kuwa sani ni wan kaka jotelo mano yier waseyudo thuolo wabiro kanyakla kendo wayie mondo watim tich ka wan gimoro achiel. Siasa serumo. Sani koro warewre kaka ot achiel mondo watine jopuonj. Jopuonj nigi challenges mang'eny. Jopuonj nigi problems mang'eny to kwariwore to wanyalo savo. Kata ok watieko to wanyalo temo kaka ofis manye gikawo thuolo magimiyo ticket ni mondo tinegi. Ndalo achiel bang' jatend piny William Ruto bago romo gi ji moheo gana 12,000 mageto kombe mopogore e yiero mahiga manyien gi otiko mar UDA. Moko kuom jopiny e kaunti ma Siaya opoyo okang' makamano magiwacho ni en yo mar rieyo duond burano kendo timo ikruok motegno ne ng'wecha mar yiero mahiga manyien. Kata kamano ne gimedo ni ma en ageta maduong' ne duond bura mar ODM ka ginyiso luoro margi ni ponono ODM orem tieko pogruok manitiere e kindgi to duond bura mar UDA kidek medo humbe kendo sikore nyaka e kuonde ma ODM nitiere kod mbi malach. Kuom mano ne gikwayo ogai mar ODM Oburu Oginga mondo oluong romo mar jokanyo mag ODM kata NDC mondo gichaka wuoyo gi duol achiel motelo ne chako twak gi UDA e wi yiero mabiro magibiro e kinde mamoko kuom josiasa makaluo bende noyuoro e romo ma nyoro mar UDA kendo nyiso lek margi mar laro kombe mopogore e alwora ma Nyanza gi duond bura mar UDA. Gin kod mpangilio to ODM to pod ni chien. Ang'o momiyo ODM galre i weche manono to mpangilio margi to kwane wan kaka jopiny. Wadwaro jo ODM bendo pangie mpangilio maler kaka joka waneno mako piny. Gimako piny gidhi tieko piny kapod ODM galre gi weche moko manono. Gitime sama ber to kendo mapuonj ne jo ODM mapod nindo. Kopo ni jo ODM odhi mbele gi warruok gini magi wene jo UDA liwei matin to UDA dhi kawo Nyanza kendo gidhi kawo piny kendo wan wadhi hinyore kaka jo ODM mang'eny. Kaka sani ineno ka ntiere kaka ODM obarre kore wakwayo ni mondo otemo ka wijgo oriw kamoro achiel wich mar Babu Owino, Sifuna kaachiel gi Winnie Odinga mondo ketgi kamoro achiel mondo wabende onyiswa way forward yo mwanyalo luwo. Ka jo UDA de tim gima kaka gineno gichako timo cha gitima kata ka gikawo piny to gikawo piny nyaka gilote gikawo kama kata gibiro nyaka Siaya ka gikawo wanwa all ODM ni bwasedoso jogi ne kaka sani Oburu ling thi Nyong'o ling thi to mage jok manwa ng'eyo gini joma ringo bende mineno sani ringo ni gine kia idwaro kia kingpin ang'o gini magi onge gini endi de orengo wuo mage weg party mang'eyo ni jok madongo de orengo wuo Nyong'o wuo to mage jok madongo to jogo seling sani endi koro ng'ajo cha overtake to waneno ni yo nowewa e broad base to nowewa kaka nowewa e broad base wawewa gimoro amora joka mane jogi ekio tim wan wabeduru e broad base. Jaod bura e kaunti ma Kakamega LC Muhanda oseo gavana ma Kakamega Fernandes Baraza kuom tiyo marach kod omenda mag jopiny mowinjore chwal godo dongruok mopogore opogore e kaunti no kama oriwo gedo mag kilese mag nasari koloso e kaunti ma Kakamega e kinde nyasi mar pogo taulo mag ria ne nyithindo manyiri. Muhanda seyo gavana ma Kakamega ni osebedo ka otiyo kod omenda marach mag jopiny kuom weche mag siasa ma ok kel dongruok. Omedo ni gedo mag kilese mag nasari e kaunti no bende okosemi maino. Kumkaribisha County Director of Primary Schools in Kakamega. Governor! Kukutafuta kule nyumbani, tukuulize maswali kwa kuongea na kila mzazi ambaye yuko mahali hapa. Na nina mambo. Now we have finished 3 years. 54 billion.
Even the teachers here can attest to it. There are no ECDs in their schools. There are no programs which Wycliffe and Benson Oparanya used to do. That is why the people of Kakamega have said 2027 they want a change. They want to see value for their money, isn't it? Wanataka kuona value for their ama namna gani? Pesa ya Kakamega ni ya gavana kweli? Hiyo pesa ni ya watu wa Kakamega County. Watu wa Kakamega wanasema uongozi wa baraza na uongozi wa Oparanya ni kama usiku na mchana. Ndio siku ya leo tukiwa na education tunazindua sanitary towels kwa primary zote za Kakamega County. Chenro mar kawo opande kaachiel kod ndikruok kaka joluto ombulu dhi nyime e kor gwenge mopogore opogore e pacho kae. E kaunti ma Kajiado, ikruok makoni kod kocha mar kawo opande dhi mbele, chenro ma ibiro bed ka itimo kuom thuolo mar ndalo 10. Koloso gi ruodhi mag gwengego, jagoro e bwo bad migawo mag chenro mag sirikal ne jopiny Belio Kipsang wacho ni chenro makamano igeto godo mana jo Kenya kendo oganda ma pacho kae kik bed kod to moramora. Ile barua ya kumfahamisha yani We shall be here in early March because in another week or two we shall be in Baringo and Narok. Then we shall come here. We are going to Mandera. We are going to Kwale. As you are all aware, Kwale is one of those border counties. We shall be going to Migori, which is also a border county, Homa Bay, Busia, Bungoma, Trans Nzoia. As I've said, we are in Turkana. We have already engaged in Samburu. We've done it in Baringo. We've done it in Marsabit, which is also a border county. We've done it in Isiolo. We've been in Tana River, which is one of the hard-to-reach counties. So we are making sure that no part of this country is left behind in ensuring that Kenyans acquire services, and more so services which are dependent on identity, and that they get the identity documents. The reasons why we are on this sensitization is not only about issuance, it is also making sure that there is delivery of these IDs. And the people that we are dependent on to ensure that this is done are the chiefs and assistant chiefs, because the assistant chiefs know their people. They have a machinery which they can use, including village elders. We have Nyumba Kumi. So we are sure that the 13,000 IDs will find their way to the owners of the same. Odiochieng' achiel bang' ka riwruok mar jothieth golo duondgi ewi jothieth ma ok opuodhi matiyo e ute thieth mopogore opogore e kaunti ma Nyamira, jatend migawo mar thieth e kaunti no Dr. Donald Mugoi owuok oko kendo opingo wechego. Kowuoyo gi jofwambo e kar od thiethno ma Nyamira, Mugoi owacho ni oneno ni jothieth ma ondiki nigi lesen mar tich ma ok opuodhi kod mano ma owacho ni ok en yo makare. Kata kamano, jagorono owacho ni makruok e kinde kod apis mar gavana ma kaunti no oting'o malo riwruok kod makruok mag dakteche e kaunti no mar winjo ywak margi kendo tieko ng'anyo mane olandi ni chakore jumbe 2 mabiro. Mugoi omedo wacho ni jogo ma ochung' ne thieth opango ndiko e tich jothieth mag geng'o nafas kendo duoko piny pek mar tich kuom jotije, ambayo yanasambazwa kwamba katika kaunti yetu tunaweza kuwa na madaktari gushi. Ni kuhakikishia watu kwamba sisi kama county government na pia kama hospitali yetu ya Nyamira County Referral na idara yote ya afya katika kaunti yetu hatuna daktari gushi, na hatuwezi ajiri mtu ambaye ni gushi, kwa sababu tunajua kwamba madaktari wanatakiwa kushughulikia uhai wa watu. Kwa hivyo sisi kwa kuajiri wale wanaajiriwa wanaendanga layers kadhaa ya verification ya documents yao. Tunajua kwamba yes, nurses wetu walipeana malalamishi jana kuhusu nia yao, kama tutakuwa tumeshughulikia mambo kadhaa kwa kadhaa wanaweza enda kwa mgomo, lakini nataka kuhakikishia kwamba yale ambayo wameleta sisi kama idara na pia kama county government
tutayashughulikia na tutahakikisha kwamba tutaongea ili tuweze kuona ni namna gani tutasuluhisha hizo shida ili waweze kuendelea na kazi yao. Lakini kwa saa hizi, sababu walitupea siku 14, kwa saa hizi tunasema kwamba hospitali zetu zinaendelea kupeana huduma kwa ile njia ambayo inatakikana, na ni kuhakikishia watu kwamba kwenda mbele pia tutaendelea kupeana huduma kwa hiyo njia. Dichuo moro mawuok e gweng'a ma Minyali na Biswa Tongaren, kaunti ma Bungoma, owito ngimane bang'e yien mane otong'o ka en kod owadgi luar kuome. Wachore ni David Marani wa Munyokoli, ma jahigni 50, ne yien oluar ire kendo wiye barore mane okelo tho mare. Maiti kata ringre mare ne okaw gi apisas ma Mbakalo kendo oter ei od kano ringre joma otho e kaunti kata e gwengego. Hello. Kuna miti ilikuwa inakatwa nikaangukia kijana mmoja kwa wale wenye walikuwa wanakata hizo miti. Nafikiri miti ilikuwa refu sana na wakafunga kamba. So ilipoanza kuanguka ni kwamba it's like yule kijana alichelewa kutoka kwa laini ya miti. Ndio sababu ikampata na ikamwangukia. Mti wamekata, branches zote zimeisha. Lakini kijana inaonekana alikuwa anatoroka, lakini mti ilichukoka kwa mti nyingine ikarudi na waya naye ikamteka na akaanguka. Ndio mti ikampata chini na akaanguka. Katika hii kijiji tumepoteza. Huyo ni msasi ambapo kuna watoto na ni msasi huwa anatafuta. Katika hiyo hali ya kutafuta yenyewe imemletea changamoto. Na Mahoma Bay, Joseph Oyugi Magwanga koro lando ayanga ni odilaro kom gavana ma county no e yiero mar 2027. Magwanga mane oyier e otiko achiel mar ODM gi gavana mar county no Gladys Wanga e yiero ma okalo ne odhi ataro kod chung mar jatende e yiero madundo mane obagi Kasipula kama ne osiro Philip Aroko mane ochung kar kende ka jatende to nosiro Boyd Were. E twak mare Magwanga okoni osebedo ka oyudo sanda kendo kata kamano apisi mare ne olor ma okonyal donje. Gino ma osemone tiyo ne jopiny e lemo mar jalup gavana. Onyiso gavana Wanga mondo oikre ne piem mai ietek e yiero mar 2027 kendo okodhi dok chien e dwaro mare mar bedo gavana e yiero mar 2027. Adwa wacho ni nasebedo sama nabedo deputy governor ma Homa Bay okaseyudo kinde maber manyalo tiyo ne godo jopiny kaka natiyo ne jopiny e higa 2007 nyaka higa 2017. Abedo your running mate to pod ok watieko our term. Tiseneno ni mondi lor na office mondo mi kik abedi office no. That means ni marie jotimo ang'owa kata dak kanyakla otimo ang'owa kata tiyo kanyakla okethore. Omiyo wadhi face off kode. Magwanga dhi bede ballot e higa 2027 kode. Naseyie mase supporte to kadipono se kalo lalo to wacho no lalo no kuro gimotimo go onge. Magwanga kuro timo ang'owa is no longer useful. Ka am no longer useful wadhi nenore kode debe mondo mi odhi onyisa kuro mondo wadhi wapimre ngufu to wadhi face off kode mondo wadhi wane ni to who is who 2027 to kendo kabidok chien. MCAs maga county ma Homa Bay oseyo jalup gavana Oyugi Magwanga e wi okang' mar lando ni en bende odhi piem gi jatende e laro kom gavana e yiero mahiga 2027. MCAs go kautelnegi gi jatend kweth mathoth e od burano Richard Ogindo, jakom komiti mar pur e od burano e kin mamoko oseyo Magwanga magiwacho ni ok nyis jopiny adiera ni mar en owuon ema osejwango tich kendo okeyo miriambo ni otame tayo chenro mag apise. MCAs go oriedo moko kuom chenro ma osetim e county no e bwo migawo mar pur manyiso ni Magwanga osebedo gi thuolo kod sir mag tayo chenro mage ma onge obadho. En wich kuta ahinya ka a person of status mar Honorable Oyugi Magwanga nyalo riambo ok en gima ni kare. Homa Bay ka e sirikand Nyawang'aya
mae Homa Bay mwase develop gimilo ni farmers data makonyo wa weche mag planning and development masamo dhi ng'eyo kodhi wan gadier ni wang'eyo kodhi moromo ji nikech data mwase tim mano en achievement mosetim under his ministry ma en wuon ma en minister kendo pod en deputy governor omen wich kuot ahinya pod his own gik ma en wuon osetim. And wan wadwa tiyo tije gi chik kichamo pesa dwe mar 9 wadwaro equivalent amount ichamo pesa dwe mar 10 wadwa joma mi pesa midhigo campaign migoriko gi governor go konegi ni mondo gimi pesa ma dwe mar 9 ma dwe mar 10 dwe mar 11 dwe mar 12 gi pesa ma dwe mar 1 close to 5 million gimi mwane kindiko check modhi account mar county nikech ichamo msara okitiyo mano e gima wakwayi ni mondo itim. Mama Ngina koro kwayo piny owacho kod jogo machunygi ng'won okonygi gero manyien kar rito nyithindono ma tok masich mach manomuoch odhiambo manyocha kendo wang'o kar nindo mar nyithindo mikonyo. Nyaka sani nyithindo makwan gi romo 58 noter jot e kar rito nyithindo machielo. Efinyakidi miyo mathoth. Ma e chal mar kar rito nyithindo ma Mama Ngina mayudore e alwora ma Kibuye boma ma Kisumu. Tado mag kuonde nindo godong nono kendo mabati margi luar piny. Moko kuom otende ni otur ka buru marateng' ema odong' e dier ot. Chenro mag timo ler kata kamano dhi nyime. Ma tok mach muoch e kar rito nyithindo no odhiambo manyoro. Mach manyo wang'o kuonde nindo ma nyithindo manyiri kod yawuoyi duto. Chal ma bende nyokelo lal maduong'. Nyoro kagima poya mach moro nomonjowa kasa paro odhiambo. Mowang'o hostel ma nyithindo ninde. Ma is the side of the girls, this is the side of the boys. Koro ne walus gik mang'eny. Lakini maduong' Nyasaye oloyonwa. Onge nyathi athia manothoka, onge ng'ata ng'ata manohinyore. Nyithiwa nolalo lewni, nyithiwa nolalo kar nindo. Koro wakwaya nyithindo ni oko. Kaluwore gi maneja makanyo Helen Tuli, muoch majno nyochuno gitero nyithindo makwan gi romo 58 jote kar rito nyithindo magape kendo nyaka koro gichak rango yore mag gedo manyien. Ma kaluwore ni kar rito nyithindo ma Mama Ngina chiwo arita ne nyithindo mawuok e gwenge duto pachoka kod mamoko mawuok e pinje mag riwruog Afrika ma Ugwe. Nyithindo ne wasetero ni institution miluongo na Agape nikech kama tong' gininde sani onge koro nyaka wagedi. Koro wakwayo national government institution ne en institution marito nyithindo te East and Central Africa. It is a child protection center. Koro kako kethore ni ene kende ma sirikal. Koro kako kethore ni waonge kuma wachim. Koro wakwayo ni sirikal koyie to ret mapiyo mondo bi gikonywa wagedi. Yok mar Helen Tuli en ni nitie nyithindo moko manigi ng'ol kendo nyalo yudo pek ka gidak kanyo mok ging'iye. Dwache maduong' en mondo piny owacho kod jogo machuny gi ng'won ochiwre mar konyo gi duoko kar rito nyithindo no e wang'e. Nyithiwa mang'eny nigi disability machiegni 20. Nyithindo go kiketo in unfamiliar grounds nitie kaka gihinyore. Wakwa sirikal gi jotendwa mamoko be osechopo ka mondo bi oreswa okonywa mondo wa build Mama Ngina Children's Home Kisumu again. Tok muoch majno bad migawo marango weche nyithindo pachoka ochiwo ote margi moyango ni onge nyathi manyo yudo hinyruok e mach makamano kendo bede migepe mopogore opogore mag sirikal nyotiyo mapiyo masimo majno. Bende gitiyo kanyachiel kod tend county ma Kisumu machiwo sir ne kar rito nyithindo ma Mama Ngina e kinde manonro dhi nyime mafwenyo gino manyokelo muoch mar majno. Efinye Kidi, Ramogi TV. Riwruok mar jodong Suba kautelnegi kod ker mar Suba e kaunti ma Migori Jafeth Rioga okono josiasa e kaunti ma Migori kod gwenge mamoko e piny Kenya mondo owere kod siasa mag koko to ahinya e kuonde liete. Rioga mane wuoyo e kinde mane otelo ne jodong Suba e chiwo ote gi mag mos kod kwe ne familia mar mosenindo kansila machon George Odalo wacho ni en gima rach ni kuonde liete oseloki pau lweny kod moko kuom josiasa matiyo kod liete kaka kuonde mag manyo ombulu. Wacho ni josiasa e kaunti ma Migori kod gwenge mamoko e piny Kenya nyaka koro go siasa mar kwe. Yo maber nikech ne former mayor nyumba gi mondo gineni milewa group
moseyuorowa miyo bonwero kamana iye yudala wa without ng'iyo ok dutemo Kweni mwadwaro nikech kopo nono ni jasiasa obiro gi mrengo ne mar biro dwaro huma mar siasa obiro ketho liel mere nitie oche nitie nyiweni nitie jiringa to mato kali kombe tur man to nyiso ngwana mane koro na kwayo no kanga to kangato monge ni biro ndalo siasa ne ogo siasa mamuolo ko tama jo siasa ogo siasa mamuolo to wewa omiyo na kwayo kata nyithindwa ma support jo siasa go giye gi yore sa siasa be podi wabiro rito siasa 2027 to siasa bentie kamigoe to kikgoe sa liel sa mejini gikuyo wakwan jo piny kachiel gosiepe gi wede duto te mabiro ka gima duong' moket mbele waket kwe mar Jehova Nyasaye Kasilongei ne jakwe kendo kuonde duto te mane entiere nohero ga kwe koro councillors duto te mabiro ka kachiel jo siasa wetewa maduong' watim en kwe waonge gi koko kendo wakwayo ni kik ng'ato poka biro gi rieko moro mar kelonwa koko omiyo wakwayo ja siasa moro amora mobiro warwake to biyo gomna siasa to wuok odhi adhiya gi kwe ma ok waneno ni oloso plan moro mar kelonwa koko. Sasa malwenyo wuok to mago mana nyithi mine mago mana chuo mine ka nyruok wuok mine madongi nyithindo kiye nyithind mine matho koro wakwayo kwe makende wang'eyo kaka siasa chalo sani ta wakwayo jo siasa madwaro to gimantie ni waikuru ngei gi kwe mondo kwe obede Migori County. Nyakwara Mugiajwange kanyo emachopo gode giko mar weche manyien okinyi makawuono. Kata kamano chenro marwa podi ielacha ka odiochieng' makawuono e chenro mar mbako roma ng'isi ni en chenro mano mar yie jomatindo kama bobedo kabedo pinya kod jomatindo mar mondo mi wawinjane ni to lek margi mar higani mar 2026 en mane to kaponi ne indiko lek e higa mar 2025 to ok ni chopo lek makamago podi ting'o gi mar mondo mi itimgi e higa mar 2026 kose iweri kodgi. Nyakwara Mugiajwang' akawiyo madundo gi sani bang'e tabu bedo kabedo pinya mar mondo mi wago mbaka omiyo kik idhi mabor imedo mana kete e Ramogi TV. Pause. Kwa life, knowing when to pause inaweza kuwa greatest move yako. Wekelea responsibly. Mjanja ndio mshindi. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. Beikori mar doke pacho. Kama sigerni ilero gimor kod sunga mar luo. Chakre weche hera mamulo chuny, anyuola, timbe machon, nyaka sigendni madongo mag kit anyuolawa mapakowa. Magi ok gin mana sinema, magi gin sigendni magwa. Ka ok mana chikni, emomiyo koro sani wabedo kaka familia. Kar nyamerwa Dhok ma wawacho, koko mag nyierowa, kit luo kod sigendniwa nenore ayanga. Winam Cinema, Jumapil ka Jumapil, saa 2 kod saa 4 mar otieno. Mana e Ramogi TV. Ndani ya banda ng'ombe, kondo na mbuzi nikatinda. Watoto wadogo msilale, tunayo kazi. Nyakwara Mugi, bendi ng'eyo ni del makare nyalo miyi fuong'ruok e timo gik mopogore opogore. Inyalo chopo del makare ka timo orako mopogore opogore kama itiye kata kamoro amora ma intiere odiochieng' ka odiochieng'. Tudri kodwa chieng' tich abich jumani e chenro mar Oimore
kama watwakie kod jolony mabiro puonjowa riekni matindo tindo manyalo konyi bedo kod del makare kendo miyi fuong'ruok e timo chenro magi ma pile pile. Kik bai. Ka ng'ato kunyo ng'at mihero to disi mang'o? Propgi makaroto no koromogi. Jokuoge nyomonja kawuok e bank. Jogo chwada. Jogo chadha. Aringani ato koro late na. Okolet na. He deserved it. Celestine nokware ya kanyo? Kisumu. Nyirigi roricho. Nyirigi richa onge nyako meno maber kata chiel. Nyinyi ndio mmeamua kuwekea watu mchele kwa pombe, si ndio? Anikita tido mchele maber kabisa. Ma en injili ngima. Injili makelo ngima. Bironu sabato ka sabato. Are sa achiel okinyi nyaka sa 3 okinyi. Wadhi kelonu chenro mamit ahinya. Jok manok osomo lesson wadhi bet gi lesson mar juma. To Nyasaye dwaro ni seche duto kata piny obedo matek machal nade to challenges ma waromo godo kik golwa kuom Kristo. Wadhi bet gi children's sermon ma wadendo ni Lulu mag Yesu. To noting'o ligangla mondo hikre ne kedo. Be iikori ne winjo wach Nyasaye. Ne thuon wach mwadwa wuoye en ni mwandu kik teri mabor gi Nyasaye. Wakelo jower mopogore opogore makelonwa injili makelo ngima. Okidwa koso injili ngima kitayou kod an Lorina Chieng. Happy Sabbath. Radio Ramogi, Karchun Jaluo. Radio Ramogi. Nyakwara Mugiajwang' ang'isi ni wakaw mana yweyo madundo kaito bang'e abobedo kabedo piny mar mondo mi koro wago mbaka e chenro mar yejo matindo okinyi makawuono. Okinyi makawuono Nyakwara Mugiajwang' wadwa twak kotudore kod chano lek mari. In kaka rawera bende ing'eyo kaka inyalo chano lek mari e yo makare. Gigo duto ma idwa timo e higani manyien. Jomoko kao okang' mano mar choro gino miluongo kanyo kod dho ngere ni vision board makoro gibedo godo kendo koro ging'eyo ni kochakore dwe mar 1 ma e gima dwa timo, kochakore dwe mar 2 ma e gima dwa timo, dwe mar 3 gin kuonde mage ma ponono da gomb mar mondo mi adhi e limbe kata adhi e vacation kod dho ngere. In kaka Nyakwara Mugiajwang' kendo in kaka rawera bende sekaw thuolo mari mano mar chano ngimani e yo makare kositime e yo machalo nade. Mane momiyo okinyi makawuono Nyakwara Mugiajwang' abedo jahawi kendo ntiere kae kod wendo mano Brian Odhiambo Otieno ma en jal ma olonya e wechego mago mag en jalony e wechego mago mag tudruok kata communication strategist makinde mathoth entiere kod lony kendo ong'eyo kako chano ngimane e yo makare. Okinyi makawuono Nyakwara Mugiajwang' wadwa twak kode mar mondo mi wapuonjrane ni in kaachiel kod an wan bende wanyalo chano lek magwa e yo machalo nade. Yiena mar mondo mi arwake e studio ka mar mondo mi opakrenwa kwachako machiegni inya Brian kendo machiegni
machiegni twake chenro mar mbako romo yie joma tindo kinyi makawuono. Erokamano Joyce, duoko erokamano en odiochieng' mokwongo mar bedo kodi. Amor bedo ka. Erokamano. Nyinga Odhiambo Otieno, an wuod Kabondo, kamiluongo ni Kolweny Kingsway. Nairobi kae amenyo e yor weche mag tudruok, communication consultancy. Kendo asebedo kapuonjo grube mang'eny from corporates, mago companies, nyaka dhano ma private individuals. Kwa wacho weche mag kaka ginyalo bedo ni giwuoyo maber in public speaking, kaka ginyalo bedo ni gipango ngimagi maber in terms of organizational culture, but bende chakruok kata giko mar higa ka higa. Ajabedo ga gi club na moro, Kisumu, Nairobi, ma wagoye mbaka kaka gichano ngimagi higa mabiro. Kamano. Matene ni wachano ngimani bende ikaw thuolo mano mar tiego jomoko mar mondo mi gin bende ging'eye kaka gichano ngima. Machiegni nye twak mar okinyi makawuono nyakwara Moga Jwanga bed thuolo mar chwalonwa ote, paro, penjo moramora kokale nambwa mar ote machuo kari 36000. Facebook biro yudo achiel kachiel Ramogi TV, X @Ramogi TV. YouTube bende nyalo nenowa achiel kachiel Ramogi TV Kenya. Kan bende nyalo tudri koda e Facebook page mara biro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X biro yuda @JoyceOduor_. Iwacho kanyo makare ahinya Odhiambo Otieno ni isebedo ka ipuonjo ji weche makare kaka ng'ato nyalo chano ngimane, matinde ni kaka ng'ato nyalo chano lek mare. Tang'eni kinde mathoth ng'ato ka chano lek mare ji jathoro tiyo kod vision board kod dongere. Ng'ato nyalo bedo ni penjore ni yawa to vision board ni to en ang'o? To ere kaka an kaka rawera an bende nyalo bedo kod vision board mara kata kaka nyalo chano lek mara e yo makare mondo ang'e ni kawuok ka to mae gima koro dagomb mar mondo mi atima e tielo machielo. Odhiambo. Mokwongo, dhano mang'eny, ndalo mang'eny, dak e yo mar kubahatisha. Kendo dhano mang'eny bende bedo gi gombo mar ngima maber. To odong' adong'a gombo kamano. Nikech kodong' gombo maonge gima itimie, to onge gima biro betie, kata onge gima biro wuokie. Vision board en idea manowuok kuom jowazungu of course. To e yo mar dhi school gi somo gi tiegruok waromo gi giendi. To recently osebedo gima ji mang'eny kawo kabisa ma serious nikech nitie gik ma wapuonje iye kanyo mopogore gi kawa picha gi keto. So vision board en ang'owa. Vision board en chano lek mari ikawo pichni kata ikawo ndiko tindiko kata e kitabu, ko kitabu tinya keto kata e sime, inya keto kata e yodi. Kaka ne oda vision board ma marani entiere ot. Ikawo board to kori choro. Yes. Kise chore. Board ni ng'ato nyalo penjore ni inyiewe kosigole kanye. Inyiewe funde onge lose. Ocha blackboard. But en board matin. Eneno kaka school, ndalo mano dhi school cha, nitie gimo notice board. Bas, koro board no. Kasi kawo pins. Koro for example, nitiere gik ma idwa timo higa modonjie ni. Kwa mfano samang norango marano. Ake kwa nyalo mana yude mar mondo mi ingiswa eyo malere iler no aneni kaka mari ma isebedo ka ichano kata kaka vision board ritata matin ibo bedo ka iketo nigo mar mondo mi iler no aneni e kinde ma indiko gigi gin gik ma indiko kintiere kod adiera ni botimo kosen mana kubatisha iwacho ni yawa igani to kora gombo dhi Maldives ya batisha kete ane kanyo ero seket nigo inyalo mana lero nwago eyo makare inyalo mana chung malo akana chungi koni kosoge koni inyalo chungi kono kanyo be kaka vision board ni kingiye nitiere gik moko adek madongo nitiere gimalongo ni resolutions ma absolute kaka mani macho ni I am ngiso ni magi gik manyaka to atim magi endi ultimate goals magi gik manyaka timre magi gik manyaka timre na kasto nitiere budgeting manyaka iket nikech okinya bedo gi lek kionge ang'owa kionge budget. Kwa mfano kingiyo kani board mokwongo list mokwongo akoni higani nyaka doge gym kajano kadinda koro chako medore nyaka doge gym takoni higani bende nyaka chak online course na mase chako anyway en gima nasetimo January koro February ni magima biro launched nakoni nyaka aringe communication consultancies ma achiel kuomgi each of them is 1.3 million already sani endi asebiro kodgi ang'wen mase pitch
To ng'ato nyalo bedo ni penjore e kinde Yes. makoro chunga kanyo Yes, moni. yes. E seche makoro iloso vision board ni eri ndiko kanyo ni my vision board kata lek mara Yes. e higa ni mar 2026. Kindike to winjo be ni ndike ka higa rumo kose ka higa chako. Very Kuom nice. ranyisi marini ni loso karango. Very nice. Koro vision board en gimi loso throughout the year. Ok en gimi ichuogre chugati iketo. Nango nitie lek moko mane an go higa mokalo mano ka achieve ta push gi to this year. Koro kaka king'io kani aketo ni nyaka nyiew gari ni koromo August. Higa mokalo naketo ni nyaka nyiewe November. To November no dich moro no biro mokao pesa. Koro no overtake. Koro no chuna add just vision board na ma last year. Nena na 2025 taloke 2026. Koro add just some particular dates. But kapok ichako ndiko vision board, gima nyaka ipenjri en ni ang'o ma idwaro sie. Nitiere gombo to nitiere gima nyalo timore. Koro gombo jomoko nitie jokanisa moko matero ga lemb gombo. Lemb gombo. Nikech gombo samoro rach. Koro gombo no en maketega koni endi magi gombo ga. Ni magombo ni atimi e higa ni. Kasto gik manyalo timore mang'eyo taketo gi tung koni. Eguma luongo ni ultimate goals. Gin onge kaka nyalo wacho ni atema. Gin nyaka gitimre. To kisendiko gi tibiro ikawo picha tiketo gimidwaro no. Kwa mfano nitiere kuonde ma koka kete picha to kabitimo. King'iyo piny kani mayan gi jaoda. King'iyo kata chande nitie kama ndiko point number 2 ni agombo bedo supportive to partner na kaka nyalo. Matele ni idwa mar mondo mi isire kaka inyalo. Koro mondo ma obedi nyaka bedi gi picha moro mas asiko ka chiewo kata simba kata laptop taneno. Omiya akete kani. Mae en master classes mina ndiko ya chande. Nyalo timo master classes 12. Okay? Mano kuom thuolo mar dwe achiel. Dwe ka dwe. Dwe ka dwe itimo achiel. Matene ni mar Januari ni setimo. Nasetimo. Kiny watimo mar 2. Okay? Actually Januari atimo 2. Januari atimo achiel Nairobi, moro atimo Kisumu. Koro kiny watimo moro Nairobi. Okay? So mano already ane master class adek e dwe mar 2. Mano ng'isoni I'm going very well. Makochopo dwe mar 6 nyalo be nase achieve master class 12 ka. Okay? Aya, kasto nitiere kuonde ma adwa na dhiye. Manase pango higa mokalo ne adhi dhiye. Mokwongo en Kigali. Kigali na dhiye higa mokalo diriyo. To nitiere ohala mane ayudo kuno endo. Machaka dok higa ni. Higa mokalo be nakete kata kama ni nagombo dhi. But koro na dhi mayudo ohala. Koro higa ni adhi tieko ohala go. Gino ohala di? Adek. Koro miyo Kigali en top priority mara. Mano Rwanda. Egypt wawinjore gi osiep na mondo dur jagero. Wadhi kode Egypt, wadhi kode South Africa. Kuondegi wadhi timo conference mana timo Rwanda higa mokalo. Ng'ama luonga Rwanda ongisana de kanye wang'ni wadhi time South Africa. Egypt wadhi vacation mani wachacha. Wadhi yweyo nikech yweyo is very very important. Kamano endo. Koro vision board samindike, gimindike king'iyo book mar Biblia Habakuk 2:2. Ondik maber ni mondo gimoro obedi nyaka indike piny. Emomiyo kata chik mag Nyasaye nondik piny. To kisendike piny tikete kama inya neno. Gimomiyo ikete kama inya neno en ni vision board biro miyi wich kuot. Omiyi wich kuot mane kata omiyi wich kuot mane kata chopo kanye makoro omiyi wich kuot. Very interesting question. So wacho ga ni omiyi wich kuot ne mamiyi mijing'o mar time nikech for example gik mandiko gi kaka sibiro mugi kani ni. Tacho ni nyaka bedie gi gari ni koromo August. Ipani August ado biro rumo kodi ka onge gari ni. Nyaka koro itima tek. Nyaka koro itima tek mondo abed gi gari ni. Aya apimo ni kani an gi contracts moko mamanyo ma $1.3 higa ka higa gine dwe ka dwe. Ngiso ni by the time ma chopo about June July onego bena se chopo gigi ni mabiro ngisi ni Joyce gik mano pango ka kai kuma gichope kan timo ka chopo tabu ngisi ni kato katimango okachope. Aya nitie gik moko madongo ma biji ok ng'i but they're very important. Machalo kaka kwe. Kwe mar paro, kwe mar chunyi, kwe mar kamidake, MBKT kata chande. So nikech aneno kamari kanye ndiko kanyo ni dwaro mar mondo mi ineni ibedo kod kwe ahinya nyata higa ni mar 2026. Kindike kanyo mano nyiso ni seche moko higa mar 2025 ne ok ibedo kod kwe kose ang'o momiyo. Ne ok abedo kod kwe kaka na dwaro. To nyalo bedo kwe mar paro, nyalo bedo kwe mar ang'o mar omenda. Koro kwe no andike adware koro everyday machiew. To gini chalo na loyalty pledge mano wacho ndalo Moi. I pledge my loyalty to the president. Koro amba pledge loyalty gikagi. Nikech gini kiwacho sate
tibro yudo ka obedo kiti. Gomno vision board bende important, nitiere gimomiyo ji mang'eny ok achieve gik ma gidwaro. Ji mang'eny ok achieve gik ma gidwaro nikech wan gi gimiluongo ni habit loop. Kaka waketo tabia magwa. Iyudo niya, inya bedo gi tabia moro. For example, iyudo king'iyo simu ahinya. Iluongo ni phone addiction. King'iyo simu ahinya bodo ka 4 hours of your morning osedhi. Ideally, you know, 3 hours of your morning dedicated to yourself, without the phone, without the computer, without the TV. Ina gineni etiji. Aya. Mondiwe ng'iyo simuni. Michope kumidwa dhiye. Mondi achieve goals midwarogi. Chuno nyakore irekebisha gilo habit loop. Wish nangi board mana nyandike. Habit loop no ngiso ni routine dano. Kizungu wacho ni a human being is a product of routine. Routine mabro miyo gigibet. Koro gigiendi ntiere gimno ni work plan man godo mopogore gi ma. Work plan ema kelo wa achieving all these things. Work plan no eno chalo timetable mar kachio tadhi kanye adhiro moginga kwa mfano wewe mi mfano ka to have a happy family, an ultimate goal. Mondi bed kod familia mamor. Mamor. Familia mamor angoma kelo more ot. En kwe namba chiel, namba riyo en bedo gi pesa, ke chionge pesa to onge kwe. Chiemo nyaka bedie ot, kaso nyakubede ni unjo manya chiemo mesa chiel, nyakubede ni unjo ma nyalo wuoyo ka chunyo yaore. Koro ngiso ni nyakibede gi miluongo ni culture moro mar family bet together. Nekech ing'e Nairobi kani teka inya mondi ne kada nyithindi. Maybe mano an kalure kod kit tich mitimo. Nikech kaka sani adonje ot gimoro sari otieno kata sadek. Nyithinda nindo sari oginus. Koro kadonja nano gi mana 20 minutes to ginindo. Nyaka ginindo sari oginus nyaka gidhi kitanda. Gokinyi gichio 5:30. And 5:30 no poda nindo. Sama chio 6 gine gisedhi okanengi. Koro nyaka bed very intentional munda rom kodgi. Munda rom gi jaro mundu wachiem pile e mesa. Kata munda decide ni weekend achiel wadhi gi family kamoro. Kamano nyakibed gi routine mabro ensure ni gigite otimang'owa obiro kare. Ato bende neno ka e vision board ma kapod watiyo kod ranyisi marini makoro odiche makawuono wabedo johawi mar mondo mi wane. Anno kiketo kanyo ni mano omenda ma siche moko koro idwaro. Anno kiketo kanyo ni idwaro $2.4 mano mar recurrent. Mano tiende nang'o? Kaiti idwaro $3 mano mar wechego mago mag dongruok. Kaiti wantiere kod atamalo 70 mano mar raised from sultancies kachiel kod atamalo 30 mano mar wechego mago mag gope. Tiende nang'o te kinde ma ng'ato choro vision board mare kata ka koro chano lek mage mago ma higa kata giro mo chano time higa bende ber keto omenda to omenda gi kuom ranyisi kaka recurrent wechego mago mag development budget gi wechego mago mag raise from consultancy kachiel kod wechego mag gope ng'ato keto gi yo machalo nade wapinje penjo kichako higa be in gi budget mar kaka ngimani ringo the whole year jomoko ok jabedo godo kuma chadiera jomoko ok jabedo godo enya seche moko in rawera matin to seche moko intiere kod tich salary cha kende ema seche moko itegemea to kwatiyo kod ranyisi ka ichako Januar yudo ka omenda mano miye December cha isechamo godo sikuku te pesa rumo kichope Januari to idong nono ng'ato timo nang'o mane makosa ma ji mang'eny timo eno ka sirikal kochopo June 30th wabiro gi finance bill madhi finance act president Kiruga sei finance bill no ndiga recurrent expenditure gi development budget koro samicha kuhiga kikibidi ni dak ni wacho ni an wang na dak kaka biro nyakibiri ngama chanore nyaka chur budget 2.4 million onyalo ni pesa mang'eny king'ie na dichiel othoth otin kabisa. In fact, mano endo kwa bet pinyi gijaoda mwaka mokalo kwa tiku higa to newa duoke piny iluo ni basic living at 2.4 million. Mano rent, mano school fee, mano utility bills, chiemo, stima, pi, motiyo godiot, leuni, mago very basic living at 2.4 million shillings. Maybe kumadake en rent ne nyalo beni bet ni malo mo kawaida kasto fi manyitina me kumagichule nyabeni ni malo matin onyabeni en kamano endo koro pesa ni apoge ni ina year kikao 2.4 million divide by 12 you don't need per month you need how much 200,000 mauro motimo kila kitu obed chulo ot gik moko matindo tindo machemo kidware dwe yes koro an kan gi siling 200,000 e dwe tan sawa koro pesa matiyo ne
ma nyaka yudi e dwe en 100,000. 200. But nikech ane consultancy ok anyal wuok ni adhi manyo siling 200,000 dwe ka dwe. Amanyo pesa ni dweni. Iwinja? Amanyo dweni. E consultancy naka ande kani contract achiel 1.3 million. 1.3 million ni sani endi asandiko gi ang'wen adek almost nitie kuma girume. Kochula contracts ariyo atieko gi gite. Monzo nachulo rent the whole year. Achulo school fee the whole year. Achulo gimachalo stima kao, achulo gine jo stima ka. Kara siling 50 token, akaw siling 50 ketepi adoka kwe. Koro ngiso ni igana recurrent expenditure done. Kora dongi development. Development ni nangoa. Kinge budget naka nitiere gari macho ni nyaka nyiew. Gari ni okadwa nyiew gari manyien nga. Ntida lo mana tin na nyiewa geche manyien. Jo bank na lo moko no kawgi. Koro sani okda tem adhi kaw gari mangato seriembo. Tasego bei maneno gari ni mangato seriembo ogona milioni adi? Milioni achiel. Mana brogolo kanye e 3 million cha. Okay? Njigi madwaro travel gi. Kidhi South Africa kiduogo siling 50 return ticket. Rwanda 80 return ticket. Ma 60 return ticket. Gikuone ma wadhi dak ga ngwango be wukanye development kaya chande. As much as new no recurrent but it's development nikichadhi omo pesa kudegi. It's only Egypt emadi yue but yue no ano kaje yue. Kadonyo to nyakanga de rombe ngata ngini ngama otelo kanye ka. Munda rom kode mundo iga manyien asere omiango omia tije. Kama budgeting is very very important. Andiko kacha bende ni nyaka atiek geroda, ninja chako geroda dala. Dala na. Kuro by April dwani asiti kodno. Kuma usichope odno se chama siling 100,000. Kama wachope mono room odi chama maromo million ariyo. User need 1.2 million above monatimango atiek odicha. Uwu kanye development. Okay? Koro achano raka mano indo anonge pesa ibro yude lweta. Odonjo to dhi. To kodhi ni koro dhi e wechego mago mag rawo dhi kalure koda gigo mane chano ekinde ma higa chako nikech adier inyalo yudo ni ng'ato osechoro vision board makama to seche moko yudo pesa to wacho ni we atim gini mokwongo to mawe ekinde ma ng'ato choro kata rawera ochoro vision board ne makama to seche moko onge gimoro e vision board bende nitiere kaka unyalo timo gino ma koro wacho ni vision board nani kata lek mana sechano ni we obed tenge matin atiek dijni mondi eka kora boduogo e ng'iyo gigo mowinjo bed natimo nitiere dich mok nyal geng miluongo ni emergencies. Koro emergencies samo biro nyaka beninga gi savings maybe mani kuma ler mondo ji oyud kabisa. Ere kaka i handle emergency ki ngamo chandre maber gimoro achiel mobiro wen insurance nikech dich mok nyal geng manyal chom pesa ni en tuo en tho en nango kendo accident something like that. Yeah, masiche mabira poya basically. But kinyo masiche mabira poya go thothi gibiro ga weche mag health. Sani endi serikal yigire mar health cha ntie kebe mang'eny matimo gige health nyalo keto liel. Ntiere ji mang'eny mowuok kata lembwa kuma lemi kuchochoni. Ntiere giwone ichulo siling matin e chakruok mar higa ka ng'ati moro tho timi dweni idhi konyori godo. Koro nyaka ibed ni number 1 ibiro gi insurance. To number 2 nyaka ibed ni e pesa ni. For example, Joyce, milion 3 ni ka bed ni agero odni matieke ma anyiew gari ni au bina consume 2.2 million only. Adhi do kata gi 100,000 100,000 cha en an emergency. Nikechakete as a saving. Koro saving no arito kode higa manyien. Kapo giga manyien oromo to gimoro diwuoge manya chando chunya mano kanyal konyo to 100,000 chama chwa lweta. Tako ni ayudo 100,000 ka di ukonyorugo. Kata ng'ato nyalo biro ni konya an gi weche mag school fee ginigi tiyudo kikonyori kode. Kamano. To wang'eyo ni choro vision board kaka inachiel kuom jogo ma kinde mathoth ibedo kod thuolo mano mar puonjo rawere matindo kaka ginyalo choro kata ginyalo chano lek magi e yore mopogore opogore mar mondo mi ginene gidhi mbele kod ngimagi e yo makare. E choro board market kod ma ng'ato nyalo keto kuma entiere kendo onene kinde ka kinde kendo parone ni an seche moko an kaka Joyce magi gik madwa timo e higa ni. E choro kata chano lek mari bende nitiere gigo ma seche moko ok winjo bed ni timo gi gigo ma winjo bed ni timo do's and don'ts e kinde mag choro vision board bende nitiere wachak gi gigo ma ochuno mondi kapok wadhi gigo moko chuno e kinde ma ichano lek mari e yo makare. Gik mochuno manyaka tim en budgeting. Mano chuno nikech nyaka ichiem nyaka irwakri kendo nyaka irwakri maber. Kikirwakri rwaka balabal. Nyaka irwakri maber kabisa. Kasto nyaka idag e ot.
Koro kin ng'ama nigi bahati ma osenyiewo kata noyudo ot kuom janyuol, sawa. But kichulo rent nyaka igo kwan. Wach mar ni dwe loko to iyuago rent en nikech ok ichanori. Kichanori maber kan iyudo mana siling 20,000 dwe kata siling 10,000. Tiboro kisego mpango ni 1,000 matin ni adhi dak e ot mopimore koda mar 2,000 kata 3,000 kata 4,000. Koro mago gik ma nyaka iketi. Number cause wadhi e gimiluongo ni wants. Magi needs, basic needs. Cause wadhi e wants onyalo bedo ni mado chalo gi want but ok en want ahinya. En gima chalo health. Health is not a want, but onge basic needs kacha chande. Nyaka insurance. Mano ok nyal bet moke chulo. Mar sirkal Japan 1,000. Moko gi ma bet bechgi ni malo. Aya. Inyalo ni idwaro dhi kama ji nitiere imbe nikech in social. Ma dhi giri moro, kati rome gi jowete ni moro. Nyaka ket budget. Ket budget ni an ka dhi romo gi ji. Mai gima nyaka spend. We akwel ni e siri. Ma ji mang'eny ok ong'eyo. Ni kidhi kama ji tiye gi pesa matin, tibiro kitiyo gi pesa mang'eny. Kwa mfano, kini ng'ama dwa dhi kujivinjari. Tidwa dhi akani wawach ni club. Tidhi club kuma ji miele aduwa. Ibiro kitiyo gi pesa mang'eny. But kidhi e club ma high level, ibiro kitiyo gi pesa matin. Ma high level no to mane kuom ranyisi Brian Masimoko ng'ato nyalo dhi mar mondo mi okung pesa motiyo. Okadwa na chal ng'amo chayo kamoro but kidhi kama for example jathum moro mang'ula gochi to idhi kanyo ni be dhi gi joweteni. Ibiro kiting'o ng'ato tidhi nyone ng'ani gima ochamo, gima omadho, transport ang'o. Ibiro ka trip achiel itiyo gi 5,000. Otieno achiel. Msachi to siling 50,000 maximum. Mano nyiso ni sehinyori tayari. Koro gima chalo kamano ndo nyaket ni hapo. Idwa dhi kuma ji ma high level nitiere. Nikech mondi dongri nyaki associate gi joma ohewi. Kiki associate gi joma iheo. Joma iheo ibiro ga beda sawa gin jogi but mondi dongri in nyaki dhi kama ji ohewie. Kumidhi ma ji ohewi no gin kuonde ma they're not very exciting. Gin very boring. But very beautiful, meaningful pesa conversations. Pesa midi tiyo godo bende ni piny. Adwa ni mak na paro no gi kanyi ng'isa ni wakaw yo madundo gi sani. Ka waduogo podi bo medo lero nwa ni to gin gik mage mochuno mowinjo bed ni bed e kinde ma ng'ato chano lek mage to gin gik mage ma ok ochuno ma ng'ato ok owinjo bed ni kete vision board mare. Nyakwara Moge Jwang wakaw yo madundo gi sani. Ote magi bende abo bedo ka somo kik idhi mabor. Ngeso ka ngeso, sa 11 mamidhiambo. Mbamba toko, koma ye. Tudri koda ngeso ka ngeso sa 11 mamidhiambo e chenro mar tiedero. Oka. Kama wabro budho manyanga. Kowa kelo ni ngolo motimo cathedral. See you there. Tiedero. Ngeso ka ngeso, sa 11 mamidhiambo. Manera Movie TV. Be isei korine miel. To bendi sei korine tumbe mamit manyien manyasani. Wakelo ni mixes malit kabisa kod miel manyasani. And of course ngeso ka ngeso Nyakwara Jwang Chakresa Mwena nyaka sauchieza. Cheki melanin top imeweza. And of course Hilo bwana. Chenro en Tunda Kuma. Wewe twende. Leo tunavunja kitanda. Woktich ka woktich wakelo ni don ya wotonagi. Kabinet chario kati chario Nyakwara Jwang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek kati adek Nyakwara Jwang en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Awendo. Kachopo tich ang'wen Nyakwara Jwang wakelo ni kama nene yani TBT kod thume mamit mokalo. Furahi the edition and Thum Kaliech
loso kapuoyo nyakoromo gajwang'. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndio bende wakelo ni gimiluongo ni be yawa. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Machiegni kendo nyakwara Ramogi Ajwang' mar mondo mi wadhi mbele koda twak mar wecheno mar mbako romo yie mar yie jomatindo okinyi makawuono pod antiere kae kod Odhiambo Otieno jalony e wechego maga tudruok. Watwako tudore koda chano lek mari med chwalo ote magi aneno gi abo bedo kasomogi e kinde mwadhi mbele kod twak marwa. Brian, kapok ne wadhi e yweyo moro madundo ileronwa gigo mowinjo bedi e vision board kata e picha kata e tipo ma ng'ato goro ka kor ochano ni magi gik machano e higa manyien. To no we kar insurance ni ng'amo chanore nyaka kaw insurance. Jomeno momoko mang'eny gi miwacho ni ng'ato moko gimoko nikech gikaw ga insurance, very important. Then insurance nyaka kaw mar education, mar health, mar property, kin gi karo handi mor nyaka insure against match mondo kik level ni mar ngima duog piny. Kasto gimo bende nyaka ibedgo kitimo your vision board eni nyaka jali ni in amongst ji, idak amongst ji. Ngiso ni ng'ato nyalo biro ni gidwaro ma family members, especially kine taya madalau, to nyaka make sure ni iketo budget moro matin maurito gidalau. For example, nitie pesa ma nyaka yudala kin ng'ama obiro Nairobi kata ng'ama tiye e town, koro nyaka ibed ng'ama olony ni dala nokoteri school mondo idaga kindi kata mondo ngima no bed maber to gin gi chandre, nyaka yor gimoro dala kata ma 5,000 dwe kata ma 3,000 nyaka yor gimoro dala. Dhano nyalo paro ni dala oro pesa ni gima duong' madwaro 1,000 gi miche. But kinyo pesa michamo odiochieng' kigo pesa modhi into waste in a month, ibiro ki waste karama moloyo pesa miparo ni onego beni yor dala. Koro nyaka ket pesa mi yor dala. Kaso bende nyaka ibed ng'ama nyalo mako lwet ng'ato achiel ariyo kintiere ka Nyasaye oriengni maber. Ichulne gi fee dala kujo chonde mago iketo e vision board kata chande as mpango magi mabiro konyo jodala. Kaso nitiere gik makoro okonegi tim e vision board, ndig moko negi budget for. Kwa mfano it's going to sound silly but let me say ndig moko negi budget for example budgeting ne raha raha ma excessive ne arado de mero siepe na koro nyaka iknegi ida de moroji giro de madha mano kenya budget ne ki budget ne tihinyori mano pesa mitiwago mondo madhi iluongo ne windfall. Eno ken pesa michiwo kiny gi tiyoni en samoro ni dhiye tiyo luongi timo matin mano kichano tipok yudo pesa ma okalo gije chanda ka kineno vision board na kacha tino kuma nacho ni budget na mari current 2.4 million kase chulo gino endo for the whole year tan gi pesa matin mudong kata modonjo mane mokoro nya tiyo ne eketo ni biuru madha winjo aya gima ok nyal budget ne bende gin timbe mongielo machal timbe mag chode mano ok nyal budget for ne kichako budget for them already gidhi chamo part of their budget kata part of your vision. Number dek gimoko ne budget for completely en gima ing'eyo ni ok dhi kawi kata ok in strategic kode. Kwa mfano iwacho ni ichamo single of 100,000 tidwa gero ot mar siling million 8 mano koko mano gimoko ne gitim. Nti gimomo wacho e corporate world ni a smart analysis of gima timo ni gimidwa timo nyaka bed gima dier gima nyalo timo gima ni within time to gima ok bikawi gima ok chalo lake
ji mang'eny nyalo ga chako gedo kidhi dala pichonde kata ma town kuonde gi dwe ng'ano chako gedo kaso block odong' e Linton to kitemo ng'iyo Msache onge kuma boyude pesa mutiyo godni mano en poor planning to kuma joma dongo hewaga go Joyce joma dongo nigi mpango even if it's a bad plan the elderly have a plan but wanjo matindo waonge gi mpango nikech kwa mfano an baba na jopuonje chakre ondik gi tich Msache gi niga loan nyaka tuni but baba nokano kotimo hala mora mora but puonjo wa nyithindo 4 nyaka university mwatiyo gi msara neno kenda yeka msara neno chalo 40,000 50,000 kodhi mang'eny nyaka 70 nyaka watieko skul nikech ne gi mpango pesa ne cha ino ka gik moko mang'eny okotimo kaka babo kano kodhi ba not even one day matene noko mor ji hawaya nok madhe nok madhe nikech debe ni en ng'ami madho de wano kodhi skul to kini yao mesa ni madhi to vision board ni chako kidhi chopo kare family ni chako kidhi bedo mahappy nyaki bet very selfish gi vision board nikech kiseloso ri in mi bet e kinyalo konyo ji to kitem ni matin miyudo iwitera ko mondi mane bedo ka giko yige ji nyieri ino mako osiepe ni nyithindi gi somo skul man malo giriembo geche gidak maber girwakre maber ka in kama kodi chako bedo nyiego ka yiem nono to gima jogi hewigo en mana mpango maber ma iketoni koro nyaka bed realistic in your planning kiki dwar gero ot mar milion 8 ka Msache sie kigolo siling 30,000 dwe ka dwe to nyalo gero ni ot mar 100,000 kata ot mar milion 2 be very very realistic aneno ka janeno wa moro kae ochwalo penjo iluonge ni Newton Onjez ong'isa ka ndi Joyce penjna Brian ni to eketo vision gidonge dwaro pesa e chopogi mano ema keto rowere e tuoche mar dangne mar paro mar ariyo wacho ni kungo donge emonego jomatino okungi okuong keto komondi koka wandik vision mogik mosnago wiye ler dakondiko chung mare ka bondo kasipol ero rawera ochwalo penjo kanyo ni donge vision board ne dwaro pesa e ka koro ng'ato ne kaka nyalo choreyo makare kachiel kod wechego mag kungo mabendo mulo kanyo mane kuma penjo ne penjo maber kabisa mane kuma rawere yude wrong there's no way ma idhi yudo pesa e ki budget kara sirikal ok tim gino adwa ni cop example ma government mondo government o budget gikonge set a vision for example one vision 2030 madumo in 3 years no wacho ni nyaka bed gi reru nyaka bed gi universal health coverage nyaka bed gi ango last mile coverage mag stima nyaka bed gi pima ler gango eka gidhi manyo selling e higa ka higa magitimo gigiendi kamar be ka dano bet ipenjrie ni ya vision board ken gidi ga chiel kende inyabero gi vision board mar 5 years to kodi break it down to every year koro kiseng'iyo ni for example mwakani adwa gedo adwa nyiewo gari adwa travel eka dhi manyo pesa ni nikech sama yudo pesa mingi lwiti kama pesa wuoyo samori bet ka milion 1 donjoni pesa dwongi ni ai ka dhiro senga sana wi koro ringo pesa nyalo miyo wi ringo makata wi wil gi gik mawinjo be ne timo makok indiko gi piny inyalo ketho pesa marach pesa brungi ni ai ka dhiro senga ichopo senga ido kin board pesa ngi ni chakibuk ndege di Maldives nikech milion pod nitiere ichopo Maldives kichopo ni be ok ne gima ber ni ko wuok dhi South Africa by the time miduogo pesa chati mango orumo nikech nokipango e vision cha omo vision body kungi choro odhi mi clarity mar kumidhie maka pesa donjo to donjo e vision boka chande omo joma chal kod wasiche moko kipenja e giko dwe ni to be ini gimoro kanyo miye nyalo ka onge go but king'iyo gika to gin girengo nikech pesa cha donjo to en budgeted for koro mo donjo ma samora dongi ceiling moro matin manyalo tiyo go magisne akoro bi wadhi ka cha do mag chai to bende sisi e gir kongoni maketho vijende kabisa adwa ngiso gi madh coffee mang'eny giwere gi math mamero ji gi bie coffee kamano mak na paro gi kanye chenro mar mbako robo bende wabedo kod thuolo mano mar winjo gigo matimore e kuonde mopogore opogore kata gwenge mopogore opogore odiochieng' ma kawuono adwa ni wadhi achiel kachiel nyaka e kama romo mano mar moko kuom jogo manitiere e kweth mano jotelo mag wuok e kaunti ma Nairobi ka odiochieng' ma kawuono gi bago romo wawinjane gima timore kuro gi sani empowerment through the programs that have been brought by this government. Nairobi in one accord says that the Nairobi
shall be a broad-based tune and nothing else. Ati Nairobi tunacheza kinairobi. Ladies and gentlemen, nataka ushike simu yangu. Wamama, nipeni nafasi tupange kazi sasa. Tunataka kupaka hii, tunataka nipange hii kazi. Haya, shikilia simu yako vizuri. Shikilia simu yako vizuri. Nataka seneta tupeleke pale kwa Wakambodia, lakini kabla hajafanya hivyo nataka tufanye ile kitu. Ushasema. Nataka ushikilie simu yako, na kama naendelea kupanga mambo yangu. Ladies and gentlemen, mkutano wa leo umekuwa ni wa wana broadbest wa Nairobi. Chama cha UDA, chama tawala, chama cha ODM, chama tawala, na tunasema Nairobi ni broadbest, na ndio tusikie sauti ya Nairobi. Nataka kwa sasa DJ, nataka unipeleke Kihala sasa, kwa sababu tunaingia kwa heavy hitters. Lakini Wakambodia wanadai lazima kwanza uwalipishie Wakambodia. Wakambodia wanasema lazima yao kwanza ingie. DJ, 1 time, 2 time, 3 time, DJ. Nimejua ile mlikuwa mnadai sasa. Nimejua ile mlikuwa mnadai. Nyakwara Mugejuanga, mano en romo ma okelo kanyakla jogo manitiere sirikanda manywanda magojo ODM kachiel kod UDA jotelo makoro romo e buore Nairobi ka odiche makawuono. Jofambo magwa kata jafambo marwa Eriko Wenga luonwa romo makamano achiel kachiel kendo matuta kotudore kod mano ibo bedo ka ineno weche manyien duto kochakore weche manyien mago maga migago. Pod wadhi mbele kod twak kae, antiere kae kod Brian Odhiambo Otiena. Soma ne ote moro kae kendo anno ka Nyakwara Mugejuanga ochwalo naka. Ongisa kae ni Joyce Mos na Brian. Ongisa kae ni Jaluo ohero awuoro samoro atiyo to okatim raha. Donge wacho kae ni aneno owuoyo to pod opuonjowa maber, to pesa jachien yawa. An kayudo pesa to nyaka aidh ndege mokwongo, an wiki nyilima, an odosa ndhiwa. Ongisa kae ni Joyce Mos na osiepano owacho weche mameta kata an gi leka mar dak e ngima madwaro higani. Mano wiki pod odhi mbele. Ongisa kae ni Joyce Mos na Brian ayie kode dhi budho gi joma oingi kanyo to adiera kata chieng' moro nasebudho kamoro to jogo naingo osiepa wecho noroma kang'iyo to ayudo katiyo gi pesa mang'enya. Omora kabisa kata an gi lek mar dak e ot madwaro ahinya. Mago mana kuom ote Manyakwara Mugejuang chwalonwa kokalo yore waduto te mag tudruok okinyi makawuono. Med mana chwalo ote magi abo bedo kasomogi kapok watieko twak marwa okinyi makawuono. To penyo machielo Brian, mangato nyalo bedo ni penjore, nyalo bedo ni nitiere ng'ato maseche moko en emakoro e okang' mokwongo owinjo weche motudore kod vision board seche moko e ngimane duto pok obedo kod thuolo mano mar chano
lek mare yo makare mar ndiko piny ni anto kochakore higa ni magi gik madwaro, magi e goals ma seche moko adwa achieve, magi gik madwa timo. Kuom ranyisi anene mari wacho kanyo ni adwa dhi e gym mar mondo mi ne kaka inyalo bero ngimani kachiel kod weche mamoko. Ng'at ma seche moko ok kia gimoro amora ewi vision board onyalo chako nang'o mar mondo mi ang'eni wasetieko mana dwe mar achiel kende, higa pod itin, wanyalo wacho ni the year is still young, pod wadong' gi dweche mathoth to watieko higa mar 2026. Ng'ani nyalo chako nang'o mar mondo mi en bende oyuda ne board no ochorane kaka onyalo chano lek mare yo makare e higa ni mar 2026 Odhiambo. Ineno ndalo mane wadak Nyalenda Kisumu, ndigo ma neno, I'm just thinking of it samiwuoni, ni e udi man wadakie ne e koror kamani nwaketo ga gazette. Okay? Gazette no emane chalo decoration marwa. But gazette no kanyalo pimoni kaka odwa anya paro ne nitie rumwa, nitie gazette mane waketo mang'eny ma achiel kuom ginen kaka kumando wadake. We very special. Nado wadak Milimani ndalogo. To no dak Nyalenda. Nyocha lek mabor kabisa. Omiyo inyalo do inspiration because man I believe that's the question Mai is asking. Where do you get inspiration from? Inyalo do inspiration from environment. Inyalo do inspiration from gazette. Inyalo do inspiration from TV. Tine to wanigi simu. Inyalo do inspiration from simu. Inyalo do inspiration from osiepe. Ntie kuonde mang'eny ahinya minyalo do inspiration. Ilo ni sumorieko. To sumorieko biro mana kuom wach ma wacho ma owadwa no boyiego ni bedie wuothi dhie limbe kiki ben ni in ka ming'eyo mogik kin konyuli Kisumu to in ing'e Katito pok ni kadho Katito kibiro koni nyaki kawe kale 1,000 kale 2,000 ti idhe bas okili Nairobi ichaki dogi dai iduog bi Nairobi ka ichaki dogi to ndara kanyo bono gik mang'eny manyalo mi difference kasto dhi kuonde ma oken kama intie. Kwa mfano kini nga modak Eastlands of Nairobi. Tema ne matek kabisa di Karen. Idhi ngia nani jo modak Karen. Yindo gida Karen nango. Gin gita dek kuso gin gita dek kamini wane penjo waka. To kini nga ma odi school to ni chopo kata diploma kata bachelor's degree. Deyane kama university. Tipa ni PhD en pesadi kata masters en pesadi. Tiro ke chaka. Ndigi mwa choni chaka. Ichulo silingi elofadek. Before you know it, itiko masters nicha, before you know it, yudo gigiendi. Koro kamintiere, kwa mfano tini wanigi simbe, wallpaper mar simu, inyalo keto mondo bed vision board ni. Very simple. Inyalo keto wallpaper mar ringo mang'enyka. Koro achiel keto gari, mori keto family ni, mori keto ang'o. Koro anytime ma inibet, kiyao simbi, to giaka sikringo. E computer inyalo kete. Kok kamano, to bende inyalo kao magazines ka, tiketo e yacht, e bedroom ni, kata mana i sitting room. Tingiso nyithindi nyithindo jawuo gik moko. Magi kik wuo. Magi gik ma wadwaro timo higani. To kama no utami mokinyal kabisa. Vision board binyalo ndika. Ndika otas. Ni higani tagombo, ni mae matim. Nikech gimondiki dong' i chunyi. To gimoko ndiki to onge kuma intiere. Nikech what are you referring to? To kindike piny mi biro ming'iye all the time. Tiboydo ka ichako the towards it. Koro king'ado bed gi luoro mar temo achieve gimodwaro. Indika inspiration yudo from anywhere. Inyalo bed kata paro. Inyalo bed ni bira kamoto kan chieng' mwado bedo ker mar Kenya. To nyalo koni to mano to igo mabor ahinya. Ntie jo somo mang'eny mawacho ni you are what you think you are. An gadier ni kata enjoy ndalo moko. Ni wacha ni anto chieng' moro obed jalendo. To samoro jimani ngiso nalogo ko ni into ko bid jalendo ko lwoka. Idi chako nako kata di bedo nako. Exactly. Bano ka niseneno iseketo picha wini anta da bedo jalendo. To work towards it. Nikech kisemiyo obungo ni idea ni magi madwa bet. To bungo ni chako accept. To chako push it towards bedo jalendo. Nikech mundi beka jalendo ni nyaka bed ni biro romo gi jolendo moko mang'eny. Ma ong'isi ni kaka timo, kaka kidonjo, mai chieng' ma interview timore. To kaka kawuoni intiere kumintiere. The same to myself. Koro nyakungi mi obungo ni the idea ni gimidwaro ni nyalore. Koki ndiko kamoro ni nyalore to ko nyalre. Koro nyalruok no kiselonyo e obungo mi koni bana gini tadhi timo, then ibodo ka everyday mi wuotho gimo mitimo, obungo ni will automatically and subconsciously pull you towards kumune go beni betie. Ndije ndiko moro mang'ula kabisa. Iluongo ni Paulo Coelho. Ondiko buk mwelo ni Alchemist. E bugno owacho ni kidwaro gimoro marach ahinya, kata kidwaro gimoro kabisa, to
piny mangima biro winjore mondo miigo. Kidwaro ni in ibed ng'ama lazy to piny biro miyi laziness. Kidwaro ni in ibed ng'ama lich to piny biro miyi lich midwaro no. So any dream midwaro, just give your mind the idea and it is doable, it is possible. Kantiere kuminya draw inspiration machalo picha ng'adi ket kamoro, but work towards it by wacho ni Joyce, every day michiew I break down steps midwa chopogo e kamidwa dhiye. Midwa chopogo do lake maricha. Lake maricha. Kam kwa mfano idwa nyiewo gari. Chakata wuotho gi key mar Mercedes. Igolo kaje. Yuda key mar Mercedes nyalo yudo kundi mang'eny kata ka funde mag gari. Itedha mari. Yes, wuotho go wuotho. Ndi joma chako kamano. Nikech koro gicha de chune mondo nyiew ang'o? Onyew Mercedes. Kin ng'at ma nidwaro ni chak somo kwa mfano ni timo certificate, idwa the diploma. Nyaki ichak dhi e school kuma jogi nitiere. Tidonja to imbiko ni akauna 4,000. We chuo ka tim registration. Tincha kosomo. Jopuonje kocha ung'isi ni ochul fee. Adhi chulo. Ibodo ka idhi manyo pesa cha nikech ikrita ang'owa routine. Routine cha is everything in vision board. Without routine, inyalo beni gi the most beautiful vision board. It will not come to fruition. Routine ente ni chiwo kinyi, titimo the same thing repeatedly to achieve gimidwaro cha. To kichio ni ina jalek, ileka leka. Inobulu mara ngane ni jalek malicha yenya. To ero nino ko jalek. Aneno ka nitiere janeno wa moro en Vincent ka wuok Bondo. Ongisa ka ni Joyce to wan kaka jo boda boda. Yes. Ere kaka wanyalo loso vision marwa. Nikech pesa wa to onge target. Penjo maliwa ahinya. Jo boda boda nigi target. Atimo boda boda. Dala ma Kisumu. Ndalo gono re pikipiki mo tau 110 liter dek. To kija boda boda. Ndalo cha nwa haya pikipiki tunachulo sling 200 odiochieng' kodiochieng'. Tido ka odiochieng' 200 naloso gokinyi nikech atero nyithindo 3 4 5 6 10 e school. Asalo so pesa jatela mi. Throughout the day pesa matiyo kore mara gi fuel. Pile ma pesa cha odonjo. Nyaka beni idwa chopo kamoro. Kwa mfano, jo boda boda nyalo bet gi lek machalo kama. Ni one e base wa rent, yudo ku rent pikipiki tema un godo. To tinende ni nano ka kerni chiwo gimoro. To jibi chiwo ntie pesa mang'eny miyudo koni kocha. To kono order decide mondo onyo pikipiki ni wa. Koro chako bedo kang'wa gi savings ka. Koro kuse save matin to unyo pikipiki achiel, ukelo deposit. Ikaw pikipiki achiel to miyo ng'ato achiel kuomu. Koro duoko ang'owa pikipiki manu rent cha. Koro ng'ato achiel kuomu nigi pikipiki. Uchaku choko the next. Uchaku choko the next. Before you know it, uteun ng'o? Pikipiki. Mamaru. Mamagu. Makoro pesa ma uyudo cha. Duga ng'owa aguchu. Oko dhir jatelo moro. Koro pesa mabiro aguchu ni. Kapok ung'eyo to ungi Nissan. E barabara. Nissan kisebedo go achiel. Kidhi mag ichopo nus kare ichopo 3/4. Bang' kende biro nyisi. Wecha kwa midi moro. Kapok ing'eyo cha in gi buses. Kapok ing'eyo cha nyalo beni koro in gi ndege. Who knows? So itimata matin boda boda okin kuom. It is the most sure way of earning income. Omiyo nyithiwa mang'eny. In fact ji mang'eny ma nigi masters. Moko mi again ni boda boda. But en kumi konyrigo kisudo mbele. Ote machielo Nyarongo wacho na winjo puonje maber nikech yudo ka ng'ato odak e ot mabeche tek to yuto ne tin omiyo ojiwo makare ayie kode mamolena Nyarongo erokamano ahinya kuom ote makamano dong mana kod thuolo matin kende to atieko twak marwa okinyi makawuono Brian Dhiambo. Yes. Ote mane minyalo weyo godo rawere ahinya to mago matindo bed mago ma seche moko nitiere skul to seche moko kokadwa chako ngima nikech ineno ka kuom ranyisi ine vision board mari keto kanyo ni dwa gero ot. Jomogo seche moko nyalo kata ndiko kanyo ni anto kochop dwe makama seche moko adwa nyombo kata dwaro kawo dhako. Mano bende gin weche ma ng'ato nyalo ndike vision board mare. Ote mane minyalo weyo godo rawere okinyi makawuono ka watieko. Actually inyalo keto nyaka weche mag nyombo nikech nyombo tinde en siling modhaw kabisa. Okachon mane ji dhi gi 2-3 gi suit moro machalo pasture. Machalo mabati ja. Tindo ng'abe, tindo chalo mana rus. Tindo chalo rus. It's a traditional wedding. So na iket nikech nyombo sani kang'iyo kimi janyuol pesa mi organize mu room basic en 150,000 basic mano nyombo maonge sorry 150,000 yeah. Koro kidwa nyombo ji moko ne gigo nyis ji mondo goni sei. Kato changni. Ok owinjo be ni ng'ato yawe WhatsApp group. Nyombo en mari. Nyombo is private. To nyombo is a declaration ni anyalo take care of nyako. Koro ikri kaka ng'ama dichuo ng'ama nyalo koyo manyalo gonyo ni dhiang' en babani kata neru
kara mama ni komedo ni gimoro but osiepe koro kungri akunga tiket mpango makare to maduong' molo manya nyiso rawere chakre kane watindo kane wane class 1 nipenjo waga what do you want to be to nwawacho pilot engineer lawyer ang'o no set ga vision ema no kwang'eyo kidongo kichope form 1 form 2 form 3 doka gimoko tek koro log table chando ji e kanyo fo ni engineer madwaro to kanyalo iri allocate kwani koro kanya bedo engineer ago kwan adi bedo japuonj sawa mano vision ni chaiti mango nwachake chon en mani sama ng'ato tiuga school to ntiere gimaluonga ni free fall period mar about 6-7 years from about age mar 19 to age mar 26 ntiga free fall moro kanyo nikech in between jonyuol gi ngimani koro nyaka ibed ni within this free fall king'ama obidhore tipangori within it mondo i transition idhi kumidwaro cha to make sure ni every other time kiki cause vision mar ng'ama idwaro bet kiki piem gi ng'ama ntiere ng'ama ineno around you piem gi ng'ama idwaro bet mano e japiem ma ing'iyo koro kido bedo ng'ama chalo kaka Joyce kama in the future koro nyaka iwach ni an Joyce ma odhiambo atiyo towards odhiambo mabiro bedo kaka Joyce oknada bedo kaka Joyce ka bedo ng'ama ng'ongo so that consistent work on yourself bring me a very good result and that result king'iyo at the end of every year it track kech mani gima ji mang'eny ok timga ji mang'eny odak mani Joyce ni ngima tek igeni ok odhi na maber but kigo kwan ming'iyo gik mi achieve in that year you'll find there's so many and there's so much so keep track to next year kiset vision to be looking okay now setimo ma very good so I can do more but gima kichandi mugik tika kanga marawera en watch mar ceiling chaka pesa onge chieng' mabiro bet tayari onge chieng' mabiro bet tayari matimo anything in chaka gik mudong biro yudi eyo kamano ay nyakora mogia jwang chaka nyakora mogia jwang ocholo ote mathoth ka kendo kapok watieko kata kamano no kathulu warumo wacho ka ni yawa an run business mana gi 10,000 yawa ere kaka nyalo bero ngimana kata kamano kongiso nyinge to bedo kongiso wa kama neno kinyi makawuono mano yot kabisa biashara bedo gi pesa from two sources equity kata equity bank no equity mateni ntinga ma odhamini kata gowi mangato omi kaka bengi koro nyalo mi gowi machalo kamano gimana ko timo mokwongo nyaka make sure ni ohanden registered ohanden licensed to pesa neno oketo dhie bengi nikech bengi bro finance cash flow kata sako to oket savings e sako dweche auchiel idhi kaw 3 times sakos moko mi nyaka nyadi uchiel kaw 3 times of your money bergo ngimani but maduong' moloyo e books gi mago hala ng'ini pesa mane ma en mar stock pesa mane ma en profit pesa minyalo wuoye kuom dada mopenjo en profit kiki wuoye e stock ka stock ni siling 8,000 en okimule kichamo stock di dala make sure ni ka profit ni 2,000 ni make sure ni tiyo gi half of it maximum half it is savings kor mo ni kin gi profit ma 2,000 di chinku di ching nzo ni pesa mingu di chinku di ching pesa di 1,000 tan gadi no konya chamo 1,000 chakre ukinyago diambo nyaki igine imari tuondri mondo kochopo kamoro to koro 10,000 nicha ochopo 20,000 to gima ng'ise manya mimi jingo amela lomo kona oga picha to chieng' maloso million mokwongo onge chieng' masego budget mabilo million kiluonga biashara mar consultancy ago million gibi million gibi chieng' mana go million apar onge chieng' mabiro duogo piny igoye kidhi mbele koro be magi mijingo ni 10,000 nyaka di 1,100 nyaka di 1,500 nyaka di million kamano ilero kanyo makare ahinya kendo ka wadhi ka watieko vision board ng'ato nyaka chore wuon kosi nyalo luongo ng'ato bar mondo mi okonyi ane eneno kaka inyalo chano lek mari makare kachiel kod wach ni mogik koro kwatieko vision board kiluongo ng'ato mondo losi vision board is a private thing it's very personal the display is public to go make it in public like dano commit publicly commitment ok bedo made privately ni ana commit to myself privately no I commit to siep ni moro ma uno to koni mai gima dwa timo isungo ni kata mai gima dwa timo kise wach ni mai gima dwa timo gima na wacha which could will drive you to achieve the set chande mogik katieko ero kamano kum lungo monda shaw vision board jo mang'enyo kung'e wach budgeting is very very important onge kuminya dhie okwanya sudo mbele ka budgeting ni rach ensure ni timo budgeting ka ng'ama tin by time michopo ages makoro wachomogi tibodo ka giki bet di mbele ma proper
ma ok ni ichando ji gi weche manono. Erokamano inya Brian Odhiambo Tieno kuom kawo thuolo mari okinyi makawuono mar mondo mi bi puonj rawere kaka ginyalo chano lek magi e yo makare. To maduong' mogik nyakwara Muge Jwang owach kanyo ni chak achaka kata matin ma intiere godo inyalo chaka chaka tineno kaka ichano lek mari e yo makare. Injena Lazaro Kanyamboka bende ng'isa ka ni keto lek madongo to bera inyalo leko ni chienga ni bed minister ma iponi mana ki end up bedo watchman mar minister moro. Aya kata kamano mano pache Injinia Lazaro Kanyamboka. Nyakwara Muge Jwang maduong' mogik mana ka Brano puonjwa ni chaka chaka to bende kinde ma koro ichano lek mari ma en gino ma ichano iniwuona kisechore maber tinyalo kete malo kacha tingiso siepi moro ni mae gima dwa timo. Mano bende bro mi mijingo maneno ni iluwo gigo duto midwa timo e yo makare. To bende neno ni kungo e yo makare okitiyo kod pesa arietha. Wakaw mana yweyo madindo gi sani Nyakwara Muge Jwang ka waduogo wabobedo ka wadhi mbaka kod rawere mar mondo mi bende walosane kod rawere ni ginto to lek margi en mane ahinya te higa ni mar 2026. Wakaw yweyo madundo kikidhi mabor. Seche ma pari biro wuok e odni eka koro niti biro yudo thuolo maber e chuny mar mama. Wachnane gimoro ka dine bedni ok en niti bende indilin kama onge gima ditimo. Wachna pari wan nyaka wamany gimoro maduong' ahinya mabiro miyo wuog ka. Wan wamany gimoro mabiro miyo mama kamoro achiel gi dana konene to giriembe. Mane gima an bende aparo. Anadwok Chandigarh kae chuth. Ndani ya banda ng'ombe, kondo na mbuzi nikatinda. Watoto wadogo msilale, tunayo kazi. Chenro malero kitwa gi timbewa kod puonjo dholuo. Sani upuza ni uluongwa ni mabuda. Koro mwan mabuda ni girieko mwan koro mathin ma koro maru ng'eng'no. Ema osokelo nu seda. Wasewuotho mar kelo ni juok oganda wa kod ber magisekelo e ngima onagi. Dayo ne puonjo nyathi manyako kosechope ode puonje kaka onego oriti family mare. Rikoda an James Rabala Kwasera Jambu Owarga Chie. 111 Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno. Penj laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Nyinge Ruth Otieno. Jokuoge nyomonja kawuok e bank. Jogo chwada. Jogo chadha. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi.
Wuok tich ka wuok tich wakelo ni duond yawuoto nagi. Kabende tich ariyo ka tich ariyo Nyakoronga Jwang' en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek Nyakoronga Jwang' en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Awendo kachopo tich ang'wen Nyakoronga Jwang' wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition en thum kaliech. Loso kapuoyo Nyakoronga Jwang'. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni yawan. Kar chakruok, wach ne nitie. Wach ne nigi Nyasaye, kendo wach ne en Nyasaye. Jumapil e chenro majiwo yieni, chenro maketo chunyi machiegni gi Nyasaye. Juma ka juma wakelo ni wach man gi teko, wach makelo geno. Ma oken shoya, ma en kanisa, mae wach Nyasaye. Kawariwore kachiel kod jotich Nyasaye mamoko, mochiwore, mowal kendo mogwedhi. Okodeo hiki kit chwech kata kanisa ni. Injili kalo. Kokelni kod an jatich Nyasaye Ben Otiende. An Roda nyar Kokitmo. An Ken the DJ. Wan kae nikech injili mitnwa. Wan ka nikech herane mosiko. Wan ka nikech in. Injili kalo mana Ramogi TV. Beikori mar doke pacho kama sigendni ilero gi mor kod sunga mar luo. Chakre weche hera mamulo chuny, anyuola, timbe machon, nyaka sigendni madongo mag kit anyuolawa mapakowa. Magi ok gin mana sinema, magi gin sigendni magwa. Ka ok mana chikni emomiyo koro sani wabedo kaka familia. Kar nyamerwa Dhok ma wawacho, koko mag nyierowa, kit luo kod sigendniwa nenore ayanga. Winam Cinema, Jumapil ka Jumapil, saa 2 kod saa 4 mar otieno, mana e Ramogi TV. Machiegni Nyakoronga Jwang' e chenro mar Ngoma Owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. Kaito tich ariyo Reggae Owake, yani tunaongea na Majar Rastafara. Alafu tich adek Nyakoronga Jwang' akelo ni mana yani ngeni baka gi wasanii. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii. Nyakoronga Jwang' Friday siku zo wake. Sapar gina kapaga beach nyaka sapaga Rio kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Nyakaramogi, tok tich matek en kinde mag midhiambo. Kendo isepo pacho kidwaro ng'eyo mago motimore pacho ka to kod pinje maoko. Chieng' tich abich ka tich abich to dhi kod Auchieng' Emmanuel chenro mar Ang'ich Welo ka achiel kod Oimore, kama wakelo ni weche manyien, mago monon, modo kendo luweyo makare. Bende watwako ji mopogore opogore e lony magi magintiere godo mondo mi wagol odok e iti. Tok mano kende, bende wantiere kod chenro mar Gin Kanye, mabro misi gana mag thuondi luo, jogo mantie, mago magitimo, to kod mago manegitime kinde ma okalo. Kik bai. Hera, andhoga, adiera. Naye kodi. Nokang'eni ni nyalo timre malich kamae. Ich lach ok duong' dhot, obiro donjo to kao. Nyaka sani podi nikia gimoro amora mantiere pacha. Hera miyo ng'ato bedo gi teko mar timo gimoro, kendo nyalo lokore pap mar lweny. Odni opong'o mana hawi marach lilo. Makruok gi ng'ato nigi nengo mare.
ing'eyo gima rach kodi en ni onge ng'ata ng'ata piny kama dabedo gi wat kodi. Oromoniti. Remo biro yiero bedo korka ng'a. Kata kapo ni wan jokor gi nyako, mano ok onyiso ni wan waonge ratiro mekwa, omiyo an abiro chung' kode. Onge gima siko kopondo nyaka chieng'. Sama dera chiegni, gik moko duto wang'. Sanju gi Rajiv en ng'at achiel. Waya donga wache dier. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso. Saa 2:15 otieno. Nyakwara Mugejo ng'isi ni bang' yueyo to bende pod antiere kae kod rawere. Gie thuolo ni antiere kae kod yawuoto nagi kaachiel kod nyio nagi ka wadwa medo goyo mbaka kodgi kotudore kod lek ma gintiere godo e higa mar 2026. Kata kamano Nyakwara Mugejo kapok amiyo gi thuolo ayanga kendo kapok ng'isi yawuoto nagi kaachiel kod nyio nagi mantiere godo, adwaro dhi achiel kachiel nyaka e kaunti ma Kisumu kama odiochieng' ma kawuono chenro mar kawo pach jopiny dhi mbele e kaunti Kisumu mano kotudore kod chenro mar sirikal mano mar uso moko kuom shares mag kambi tudruok mar Safaricom. Wawinjane gima timore kuro gi sani. Tumenunua hizi shares na kila kaunti inaenda kupata pesa fulani ili turudhike. Kwa maana tukiwacha tu hivi corruption iko juu na hizi pesa hatuwezi kuziona. Asante. Next. As is given, I started by telling you that the government shares in Safaricom at the start was 100%, isn't it? And they have been sold sasa to 35. I hear what you've been asking. Ni hizo zilienda wapi, isn't it? But you must also know that development has not been balanced in Kenya. Those could be the things we are seeking to correct. You know, when Thika Road was built, it is now that the dwelling of Rironi Mau Summit coming to Kisumu is being planned, isn't it? SGR ilifika mahali huko Suswa, isn't it? It is now that the government is saying let it reach Kisumu. Kenya Airports Authority na kadhalika. So have the understanding that this is not the money that is going to develop everything. It is going to target just a few things. Like SGR coming to Kisumu, like Koru Soin Dam, like Mau Summit Rironi Road, like JKIA. That is why wanasema kwa point 10 viable. Umenielewa? Viable. So nini ndio mtaamua iuzwe au isi? Yeah, so proceed. Thank you so much. Atode anudode wawacho niya jomoko be no uso gige Kenya olos korgi usito kel karwa. Proceed. Thank you so much. I want to talk about this thing. With the due respect, Mr. Honorable Kaluma, may I just discourage you from making political jokes in relation to the process that is going on. It may derail the process. Now, as I proceed, I want to start this way. You know, during the introductory level, there was this statement that was said that Kenyan government want to sell, I think, 15%.
Nyakwara Mugejwang mano chenro matimore achiel kachiel kowuok e kaunti ma Kisumu kama ikawo pach jopiny mano e chenro kata dwaro mar sirikal mar uso moko kuom shares mag kambi tudruok mar Safaricom. Wamedo luonu chenro makamano kendo matut kotudore kode wabobedo ka wawinjo e weche manyien duto mag odiochieng' makawuono. Kata kamano we koro wadonje e mbaka kod rawere e chenro ni mar yiejo matindo okinyi makawuono. Antiere kae kod yawuoto nage kaachiel kod nyio nage higane mar 2026 rawere nitiere kod lek mane kata rawera ka rawera nitiere kod lek mane motelo abedo kanyo kod Brian Odhiambo Tieno mabende nopuonjowa kata nomiwa puonj mong'etha kotudore kod kaka rawere kata ng'ato nyalo chano lek mare kendo nyalo bedo kod vision board. Rawere mantiere godo kae yawuoto nage kaachiel kod nyio nage bende dwa nyisowa ni ginto e higane mar 2026 gisechano lek margi e yo machalo nade. Yiena mar mondo mi ang'isi welo mantiere godo kachako kod John Sam. John Sam machiegni nyalo mana pakrinwa ing'iswa ni to John Sam to en ng'a machiegni. Yaore Nyakwara Mugejwang gi nyinga iluonga ni John Sam Yogo Simba Jauriri Nyakwara Ruko pesa chwako nyuol ber. Award Central Kanyamkago mano Uriri constituency Migori County. Tabiro ka under organization mar IOHF miluongo ni International Youth Fellowship madil gi mindset mar joma yudhe mondo wawach weche rowere ero kamano. Machiegni e network John Sam Yogo. Rodrick Papen Mari machiegni minyalo pakrinwa. Uru Nyakwara Mugejwang gi nyinga iluonga ni Rodrick Sotieno an wuod Gemiala modak Homa Bay County Ndiwa Sub County Kanyamwako Sewe kanye ma antiere. An ajatim nonro kendo atimo nonro kuom rawere to moloyo bende an ng'at man gi hera mar telo weche moro amora mag rawere ma mulo ngimagi kanye man go gi hera mogik kanye ma area mara masomo. Erokamano. Machiegni twak okinyi makawuono. Yiena mar mondo mi arwak bende Steve Ray machiegni Papen Mari. Moso Nyakwara Mugejwang untiere ni oyawre uru. Gi nyinga en Steve Ray kaka osewachno. Nyakwara Elena Kumu mawuod Thomas Okech gi mama Jane mara untie afwanu to cheno dhi mbele aja ohala ma tiyo matek kaka jayuth. Machiegni twak okinyi makawuono Steve Ray. Sharon Papen Mari. Amuso jokanya miyo oyawre. Aniluonga ni Sharon Okech aya Migori County anyar Kadem Kakoth. Gwengo Chilo Nyatike constituency kone mayae to natimo puonj mar special needs education mano Moi University Eldoret. Koro gisani an Nairobi ka wa yor manyo. Erokamano. Machiegni twak okinyi makawuono Sharon Okech. Tifina Papen Mari machiegni. Erokamano amosi kanyo Nyakwara Mugejwang gi nyinga inyalo luonga ni Tifina Ogweno. To gima timo an ja ohala mang'eny mana kaka wazungu nyalo dendo ni Agile of all trades. To kawuono abede kom ni kaka jaked ni rawere kenda mora ahinya chopo kae mondo watwage weche mag lek. Machiegni ahinya Tifina Ogweno. Ka wendo machielo Nyakwara Mugejwang bende antiere kae kod Wendi Achieng'. Wendi machiegni Papen Mari. Oyawre uru Nyakwara Mugejwang. An iluonga ni Wendi Achieng'. Migori County education Kiswahili geography. Aya makama kaparo no gi kanyingisa ne Mike ni no nitiere kod shida moro matina. Obedo ka waloso weche mag tudruok e makare kata Rodrick inyalo mana ng'imi Mike ni no mar mondo mi otigo de yo makare. Kata kamano Nyakwara Mugejwang okinyi makawuono pod watwa kotudore kod leka mago mag rawere pacho kae. Wendi ami mana thuolo mar mondo mi dhi mbele. Erokamano for the second time. Ka luore gi lek man godo higani, lek mokwongo man godo higani en mar good financial management, kama adhi ng'iyo kaka atiyo gi pesa e yo maber kendo asave e yo mowinjore kendo atiyo gi pesa e yo mowinjore mondo
kik chieng' aywagangie. To bing'e ni Wendi motelo e kinde mane wantiere twak kae kod Brian Odhiambo Tieno, ang'e no ero luongore no Odhiambo Tieno, ong'isowa yo makare kaka rawere owinjo bed ni choro kata ndiko piny plan margi e yo makare. In kaka rawera, bende intiere kod vision board mari kata bende intiere kod kanyo ma indiko mano mar gigo ma ichano timo e higani eri? Iwacho kanyo e yo makare ni dwa bedo kod nyalo mano mar tiyo kod pesa e yo makare. Wendi, bende nitiere kumindike kata board moro ma ichoro mondisore maber ma iketo kumoro ma kichiew pile ka pile to paro ni an kaka Wendi mage gik madatimo higani? Erokamano. Nitiere kuma andike plans ga mar higani, nikech I believe ni writing has power. Gimindiko bro timore kaka indikono. Koro an gi kuma nabede kasa andike plans ga kaka dhi manage finances this year. Nitie kuma nandiko gi e book. Kendo atimo follow up, ang'iyo gi pile pile, kang'iyo ka gini be atimo kaka nonego atime e yo mowinjore. Keni ichano timo ang'o maduong' mar mondo mi kik iti arietha gi pesa? Nikech bende wacho ni rawere ka nitiere gino ma seche moko nyalo jemo ne rawere seche moko ero gigogo mag aola ma seche moko pesa matin ma yudo seche moko inyalo donje math masasa kata koro ineno kaka inyalo luongo ji mar mondo mi omadhi. Mage gik mowach ni miyo pesa rumo ne rawere. Wendi kapod antiere kuomi. Pesa kitiyo gi yo marach, of course idhi fwenyo ni pesa orumo yo. Pesa kitiyo gi yo marach idhi fwenyo ni pesa orumo kikia kata nitiyo kode nang'o. Koro kana wuoyo good financial management, ne anyiso ni adang'iyo kaka pesa ka asave pesa makama banya timo kode gima kama kata ka ni ohala be odhi bedo gima productive by the end of this year, nikech ne wang'iyo lek ma this year be adhi bedo katimo kode gima productive kata gima konya e ngimana. Adwa ni mak parono gi kanyo kapok awinjo pach joweteni. Wang'e ni higa ka higa Nyakwara Mugi Ajwang' ka higa loko to Nyakwara Mugi Ajwang' moko jandiko gigo magidwa timo piny. Kuom ranyisi katiyo kod ranyisi seche moko nitiere gigo mane ndiko piny ni dwa timo higa mar 2025 to kineno ka higa oloko, higa mar 2026 oloko kata ka chiegni rumo tineno ka nitiere moko kuom gigo ma oketi. Adwa ni ane video moro mar gik ma ang'eyo ni wajaneno ka luorore ahinya to kokale yor tudruok mano mar TikTok. Meneno ka ng'ato seche moko nondiko piny ni magi gik madwa timo to ka higa oloko neno ni magi to koro kanyal timo. Tineno ka koro jomoko koro kawo okang' mano mar loko gi. Wane ane video makamano mondi to rawere mantiere godo obobedo kong'isowa ni bende mane gima gitimo kose gin to gitimo nang'o maneno ne lek margi ahinya nyata higa ka higa ochopo kare. Wane ane video makamano mondi. Mana kaka ineno picha makamano ero ng'ato nondiko kanyo ni gilokruok ma ochako bedo godo kata New Year resolution mano mar higa mar 2025 nochako kanyo ni owinjo bed no nyiewo gari, oloke kanyo no nyiewo carpet, nyiewo simu manyien otamre, koro owacho no nyiewo phone case, chako hala mare otamre, oloko kanyo ni obo bedo kotimo ang'o o mind our own business, nyiewo land kata otamore, ondiko kanyo ni nyiewo blend, owinjo bed no save million adek, oloko ni koro bobedo ko sevo maembe adek kata mangos adek. Rawere mantiere godo bende mage gik magitimo kontiego kondiko kanyo ni higa mar 2026 wadhi temo kendo. Rawere mantiere godo adwa nachak kodi John Samiogi, ineno ka mage moko kuom picha kata pichni ma wathoro neno ahinya to ka kere e yor mbui ahinya ka higa dhi loko tino ni kapok achieve dreams magi gigo timore. In ka wachako higani kata e kinde mwadhi mbele kod higani, lek mari ipange nang'o kose imbende ka higa dhi rumo 2026 imbende koro kar ka kanyo iloko mar mondo mi obed kapet? Erokamano kuom ya nafas makamano. Gima nya wacho lek manene video no kata an mara nandiko kamano. Pogruok nya bet mana matin maybe kinde kanyo. Koro gima nya wacho lek ka lek inya bet gi lek mari to kochuno ni nyaki achieve lek mari ma in go. To wan kaka yudhe angeni wan ga haraka, mane shida ma wan go. Adwa ni kadwa na nyiew gari, adwa ni by December inene i Mercedes Benz. To pesa takia kuma dhi timore nade, kuma dhi gole. Koro gima thago wa ahinya en ni wan gi haraka, lakini lek kapod in youth
lek ni inya achieve kata an gi lek mar iwacho ni un garaka araka no wuok kanye araka no rawere nitiere kod araka mane mano mar chopo lek margi araka ni wuok kuom gima kisungu luongo ni peer pressure samoro kana wuok kama biro Kilimani aneno ka ng'ato riembo gache moro maber aneno ka ji odak e apartment moro maber samoro an youth aja higa 20 amba dwani abed gi gari marom kamano lakini pok ayudo kata tich koro peer pressure no ema inyowa kaka yudhe momiyo ok wanya chopo lekwa kaka ne wapange koro kani pango ni nungi bed ni nyiewo gari sama kama tiyudo ka lek ni ogore piny sama lek ni ogore piny what will you do next ng'ama youth biro jonje timbe mawaundu timbe mag iluongo ni wash mondo timre nade mondo yud pesa mondo chop lek margi to gima nyako noge ni pod wan gi time nikech youth age in Kenya chakore higa 15 nyaka higa 34 donge maybe mar United Nation en higa 15 to higa 26 koro pod wan gi time wamigi amia time ta an ageno ga ni lek mari luwore gi kuma be otimruok nage kuma be onyuolie konyuolie background ma ji otimore nade ji dhi sikul ibiro bet gi at least ibet gi mentor mari tidwa bet gi lek mari nyaka ibet gi mentor mari miluwo kaka an gi mentor mara mentor mari luongo ni Elon Musk koro kaluwo akunga luwo story mare kaka notimo ga gik moko kokaluwo pesa ok bi dichiel koro ka leko fail to miri time pod wan gi time kaka yudhe kik wadonje gik maraka manya ketowa shida mang'eny Sharon in korka kori akia ni higa ni mano mar 2026 in kaka rawera mabende ne osomo tiegruok mano mar bedo japuonj mano mar nyithindo mantiere kod ng'ol kata special needs e higa ni mar 2026 intiere kod lek mane Joyce an kaka an Sharon an kod lek mang'eny to mana kaka wan youth wabedo ga gi lek modhuro to moloyo en mana kaka owadwa wacho peer pressure mar ariyo en social media kae iyudo ka sometimes na ka ne ane high school ng'ama na bedo go e kom ngima ne koro ni malo moinga iwinjo koro apenjra ni eto to oluwo route mane mochopo kuma intiere ni en gi pesa samoro riembo kata gari ana onge kata mana gi biashara kata mana mar uso alot iwinjo koro iyudo ka wan youth gi kabila gi timore nade miyo wachako bedo gi chuny malit ichako bedo gi peer pressure ipenjori ni to in ni koso kanye koro gima wan Gen Z watimo wan gi gine mang'eny wadwa ni water gik moko mos wadwa ni wadhi piyo to gima nang'eyo ni kidwaro gimoro gimaber biro mos kaka an natimo puonj mar disabled people koro yudo ka kadwaro bedo japuonj maybe higher level kaka an samoro natimo puonj to kadwa na puonja maybe kaka sani en CBC okadwa na puonje CBC adwa ni atimra na da lecture e university ok dang atieka school tachaka atimra na da chak lecture nyaka beda andik ni piny ni adwaro lecture my vision board adwaro lecture that is mano ngeni koro en lek mabiro mbele koro ang'o madwa timo mondo atimra nade mondo abed ni koro adwaro lecture e university koro ngeni gini nyako bi mos step by step nyaka bed ni kaka an adwaro ni mondo atimra nade igani amedra atim masters ang'o monego atim mondo atim masters ni iwinjo step by step mos to kabedo gi pressure adwaro gima biro piyo mibiro yudo ka wadonje e timbe maricho wa club pesa wayudo matin rumo iwinjo koro en kamano kamano ilero kanyo makare ahinya kendo yiena mar mondo mi arwak Steve Ray twaka okinyi makawuono Steve Ray ang'e ni in ja ohala miwacho ni intiere kod ohandi moro matina ma intiere godo bedi neno video moro ma iwatugo kanyo ma kochopo higa ka loko to ng'ato koro loko gik mano winjo be notimo kalore ni okoso bedo kod nyalo mano mar achieving kata chopo gigo duto in kaka ja ohala ma pod en rawera matina kendo intiere kod ohala mare matin e higa ni mar 2026
intiere kod lek mane Steve Ray maneno ni ibero ohandi kata iting'o ohandi malo kowuok e kiwango achiel kadhi e kiwango machielo. Steve Ray. Erokamano, yiena achak gi kumoro mawinjo ka ji wacho ni youths ni garaka. Wan garaka, kendo adacho ni wan garaka, an mokwongo an ng'at mani garaka seriously. Ang'o miyo an garaka? Wang'i system mar Kenya. The only time ma ng'ato nyalo loso pesa mare ma koro owuok e ofukune kionge gi talent. Nitie tiktokers manyalo chako loso pesa at the age of 2 kata at the age of 10 gisedhi e social media kacha gichako loso pesa. But koro an koro kaka koro wan sani ionge talent, you have to look for your money or your own income. Idhi timo nang'o? The only time ma in godo en chakre higa 18 nyaka higa 40. Man is the active time. To sani kija higa 20, you only have 20 years to make it mondo you make it to the life. Iwinjo. Koro, kionge garaka, idwa dhi step by step. Idwa chako loso pesa ni karango. Now, anaja ohala. Koro waketa ne gini kaka biro. Kidwa chako ohala, in gi solutions. Aneno kaka ng'acha cha oketo video ne, kacha cha ondiko ne new car, ni the format of the plan. Kako chako. Ok inyal wacho ni idwa bedo gi new car, kasto biashara biro bang'e. Biashara namba 4, tidwa bedo gang'o? New car. Ok nyal timore. In any way, mano ok nyalre. There is what you need to have first. Nti monego bini bedo go komondi, koka moro nego bini nyuolo moro. Aya, namba 2. Adwaro save, kaka sani, an gi ohala, kendo pacha, gimaringe pacha sani nyadwa ni by January next year, achako school e gweng'wa. School moro mar matin ma Joyce di nyalo chako somo kachacha. Barang'o matimo kawuono mondo mi abed gi sikul no. Joyce kano pesa tek. Atiyo kawuono ayudo siling 4,000. Ok anyal kana 4,000 e bank kata mana kumoro nyaka rom January next year. Mano tek kabisa. Koro ang'o matimo? I look at adwa yawo school by January. What are required in school? Yani ang'o gini madwarore ang'owa e school kachacha. Tichako manyo gini, ayudo 4,000, 4,000 ni, gana 4 man godo ni. Onyalo nyiewo nang'o i school kachacha. Akeni be watimo winjore kanyo. Mar ariyo, adwa kaka nachako ohanda, we ami story matin, kaka nachako ohanda. Nabede e school, kendo adaduokora level mane kani antiere college. Pesa donjo, to nabed pinta nyiewo gimoro ni petty cash. Pesa ne donjo kowuok kanye, Steve? Pesa ne donjo kuom jonyuol. Babu watimo matek, iluongo ni Thomas Okecho Yeke, Nyasaye mondo mede ndalo. No oro naga pesa, oro na rent, to oro na school fee, to oro na be upkeep moro matin kani antiere school kachacha. Koro abet piny ni koro na siling 5,000 mar upkeep e dwe achiel. Ka adhi atimo shopping. Adhi timo shopping mar 5,000 kasto wachno rumo gi kanyo. Achamo shopping to koro gimoro date 20 kama kapoko yudo salary cha piny bet matek. Now, naneno na tim nango. Akaw 5,000, akaw 2,500. 2,400 ma dhi timo na shopping. 2,400, 2,500 modong machielo. Adhi anyiewo gimiluongo ni drawing papers nikech natimo engineering. Now, a drawing paper anyiewe gi siling 1,200 A3 size. Tause siling apar to gin 500 pieces. Koro ka use te an gi siling 5,000. So from 2,500, from 5,000 mababo miya, I've make another 5,000. Iwinja. Koro ka an gi 2,500, ta an gi another 5,000. An gi 7,000 in excess gima babo nitimo rade no miya. Kasto ang'iyo school mabeta ni school ni ji nitiere weche mag cyber, ji print project, ji dwaro income. Now what they do, I bought my first printer. To nonyiewe nang'o? From uso rim paper, mana uso ka. To ibeda beda focus ni mae gima datimo. Kisebedo gi petty cash, achamo lunch mar 20, kata mar 50. Achamo breakfast mar pesa makama. Achamo gini mar pesa makama. Tindike petty cash, but ting'o ni the end of the day, credit tiyo gi marom nade. Iyudo kitiyo gi 500 per day, but you cannot, okinyal bedo gi conscious mar nonia. Pesa notimore nade? Olal. Koro, nyaka bed gi wang'a mondane. Koro my resolution in 2020 ka yudo nafas kendo mbele kanyo, abro miyo ji kaka sadhi. But achiel en by January and gi school. Ilero kanyo makare ahinya kendo intiere kod lek mabera kendo aneno ka ichanori mar neno kaka ibo bedo ka ineno ni lek ma intiere godo no timore yo makare. Tifana in korka kori akia ni pange nang'o e higa ni mar 2026 kosin bende higa ka dhika rumo tibo bedo ka iloko moko kuom gigo matimo kindiko piny kata nisendiko piny. Tifina
Mokwongo Joyce adwa ni wapuonjre matin nikech ing'e ni samoro ing'e ni warash gi weche mag lek gi vision board. Nikech ineno ni kata vision board nyalo miyo ng'ato commit suicide. Nikech nyalo ni samoro osepango gik moko kanyo mang'eny nadwa timo kata kawuono kaka waneno ka Otieno tang'onwa vision board. Koro peer pressure moro nyalo donjo ne ng'ato, nyiso ng'ato ni umera ka Otieno nyalo earn 3 million and above, ambe anyalo earn millions and above. Koro ing'e ni pod okiare no wuon ni en pod ochako. Koro ing'e ni kata koro kodhi kata wachi ni kata kodhi wuoyo gi ng'ato kata consultancy en obro kete bei mamalo. Koro emomiyo kwadonje weche mag lek to nyaka koro wachak nonore kaka rawera. Chak penjore ni tang'o madwaro timo. Kwachako penjore kamano nikech aneno ka ipenja wach moro mar ni indiko gimoro kasti rucho. Mano timre nikech ng'ato ok opangore. Nyaka ipenjre ni yawa, igani be anyalo nyiewo gari? Be anyalo timo ma? Be anyalo nyiewo lo? Ing'e ni king'eri ni wuon to ok inyal timo mistakes machalo kamano. To kichako pangori chon miwacho ni igani kaka nene tanyalo nyiewo lo. Kasi iwacho ni ang'o momiyo anyalo nyiewo lo. Ing'e ni nyaka ipenjri penjo machalo kamago. Ok inyal nindo ndati tiyogo kinyi to wacho ni adwa nyiewo gari, wachak wuotho gi kifungu mar gari. Ok nyalre. Mano ibro miyori pressure, emomiyo yudo gani thoth rawera bedo gi depression. Nikech gibedo gi peer pressure moro mar ni omera sewuotho gi kifungu mar gari ni almost 1 year. Da kayud gari ni nikech ne pok gipango. Nyaka ibed gi gimiluongo ni planning. Kidwa bedo gi lek. Kata kanyo ndika piny maber gik migombe chunyi. Kata kigombo lo igomba ng'o ndik gite. Lakini indiko gi lakini mano ok nyis ni idhi timo gi higani. Indiko gi andika ni mondo mi motivation ni chieng' moro nabed gi. Seche moko inyalo ndiko gi tiwacho ni mae time frame madwaro bedo gi gini koso bed nang'o. To in be higani isendiko magi piny koso podi Tifina? Kuom wacho adier an to peer pressure mar vision board ok anyalo wacho ni antiere godo ahinya. To gik ma andiko piny. Odhiambo tino wacho ni chaka. Kata otek to chaka matin no bedi tiere. Ndiko lakini andiko gik moko ariyo. Gik moko mang'eny ok andiko. Ok ahero ga peer. Yani inyalo pango gimoro to Nyasaye bendo pango ni machielo. Kore momiyo vision board mara kuma bede kawuono en mana gik moko ariyo. Mokwongo en mana ni agerra kiohala. Mar ariyo en mana kendo na agerra korka chuny. Nikech nyalo yudo ni samoro kata korka networks. Nikech samoro nyalo yudo ni last year nabedo gi networks. To networks mana yudo noke networks mabeyo makonya. Nikech adeni nyalo ni pile the events to onge gima konyi godo. To koro igani naketo ni igani to events madwa dhi en events mamia sitting allowance gibomia dhi kanyo kata ke network moro ma biro konya. Ok na dhi adhi events. Koro kare mano vision board mara ni ayud networks mabeyo gigerora kiohala. Haya ageno ni ka iga dhi karumo ibo bedo kisegoyo kang' moro matina. Rodrika, idhakia ni mari to chale yo machalo nade in kaka jatim nonro bede nitiere plana ma isendiko piny ni ana higa ni karumo to magi gik ma andiko kenda yango no injo bed ni yudo kasetimo. Rodrika. Gwero kamano kendo. To dakwa mar mondo achak gi gima wawuoye. Wawuoye lek rawere e higani. Lek king'iyo lek opogre. Je lek mileko gimidwa timo to nitie lek mileko kinindo. To daher wacho ni mokwongo mai lek mwaleko kwa yawo wang'wa. Mangiso no ken lek mwaleko kwanindo. Koro an gi korka kora. Ada wacho gima ana pango maneno ni nyatiyo korka kora. Mokwongo we awach ni rowere opogre. To kendo kata kwa ng'iyo Kenya waka. Rowere atamalo 75 gin jok man gi higni 35 kaduogo piny. To diere kanyo be wan gi nyithindo. Mangiso ni rowere emal di amua gin ema gidhi tero chenro moro amora, dongruok moro amora. Obed ni ene dongruok mar rawero en owuon kata obed ni dongruok mar oganda. E Kenya waka rawere manyalo tere mbele. Koro an kaka an awuon ka higa chakrega ajaga bet ga gi gima wacho ni chenro maluongo ni plan. To plan mara ni ajaga kete matindo tindo. To kadwa mana wuoye matin na wuon gi mara na keto kuonde 3 motegno. Nen gi kite 3 mano teno lek na te. Mokwongo nen plan mar loso omuom. Na gombo ni lek na mokwongo abed ni aloso omuom kata kapok akane. Obed ni maloso cha en omuom madonjo maber. Mar ariyo an kaka ng'at matiegre nagombo ni
atiegra mbele. Sani wan gi gimoro ni degree. After degree nyagombo medri mondo itim masters. Nagombo ni e gima somo e nonro kae atiega mondo adhie e kiwango moro mopogre. Kaso mar adek manothene en ni an kaka kijana ma pod tin adwa natim gimoro higani manyalo konyo oganda. Oganda chakre gi joodwa gi nyithindwa. Nikech koro aneno ka samoro wan kaka ojende jonyuol chandre sana. Bochopo kuma koro isachopo kuma koro inyalo yudo giri matin. Taneno kok ber sana ka samoro aketra mbele tadieri nitiere jok moko ma bende otheno batha. Koro ilekna kae be natemo keto jok kamoro achiel. To Rodrick mosainya ng'adi matin, mosainya kuom ng'adi matin. Iwacho kanyo ni nitiere kod leka mano mar loso omuoma kata loso pesa moro matin higani. Ang'o michano timo mar mondo mi lekni no obeda e yo makare kata obed gino ma ok en mana lek mileko na dwa loso mo bende nitiere chenro miseketo piny kata mpango moro miseketo piny ni an kaka Rodrick seche moko adwa kata yawo ohala na kata seche moko adwa chako uso gima kama mar mondo mi ne ni pesa moro matin odonjoni. Erokamano. Yena mondo wach ni kata sana yudo pesa matin. Kendo samoro jende owacho ni wamanyo pesa bu wawil kata matin ma Nyasaye omiwacha. Mano bet ni samoro kadier. Pesa wan go te kuma ng'eni wapogre ni in gi pesa di. Lakini pesa to wan go makata yo aka kila ng'ato ok nyakoso samoro ok nyakoso singa bich. Koro an ga gi gima timoga. Atimo nonro to adhi tamanyo data to atemo loso data ni mondo bed gima nyalo loso chik kata nyakelo policy gima jok kizungu luongo ni policy to policy ni nyalo konyo. Koro lekna mokwongo en ni na yawe mondo bed kamoro maduong' mondo abed gi kara wuon mabende nyalo gwelo jok jari adek makonya tiyo kanyo. Ipenja penjo maber kabisa. Nang'o matimo mar mondo achop lekna no. An awuon paro no opogre matin. An ng'at ma aparo ni mondo mi achop lekna adhi kawe odiechieng' kodiechieng'. Koro an kachiewo ga gokinyi to andiko lekna go kanyo gite. Kaka ng'isi ni gin pillars adek motegno. Andiko gi kuma kachiewo to gimokwongo kata kapok oloko wang'a en gima neno gi. Koro anatime odiechieng' kodiechieng'. Apenja ni to kawuono ang'o madatimo manyalo miyo achop lekna mandiko cha. To ka ochopo godhiambo taneno ka samoro asatemo ndi to onge gima timo kata achiel manyamiyo achop lekna cha. Tawacho ni kawuono ero sachopo godhiambo adadhi nindo. Be nitiere gima nyalo timo kalure gi gima nandiko piny cha. Kaupono tama kabisa machieng'no ok anyal timo gimoro amora. To kachungo kinyi takawo kuma nawe go inyoro cha. Koro anto mara tawacho niya wan kaka ojende lek marwa en gima itimo pile pile. Kendo anto pacho pogre. Pacha en niya lek ok en gima inyachung' titimo tiyude dichiel. Gimitimo sani, gimitimo kinyi, gimidhi timo godhiambo. Mane gima ng'eni nyalo medre to nyalo kelo lekna. To kendo gimitimo odiechieng' wawas niya. Nyasaye miyo odiechieng' achiel bang' moro. To an awuon aneno ga ni gima timo kawuono nyakelo gik moko adek. Aya makna weche adek kanyo kalore ni nitiere wach madonjonwa kod sani mago weche matuch kod sani kotudore kod ng'eto ma ogol kanyo kod doho. Doho ong'ado ng'eto ni kata oyango ni aguch dongruok tiyo kaluwore kod chika kata ka chike mapacho kae mano aguch omenda mano mar NGCDF ne kare. Mago weche matuch madonjonwa gi sani ni aguch omenda mano mar NGCDF ma osebed ka itiyo godo e yore mag dongruok e kor gwenge duto mapacho kae gin mago matiyo kata en mano matiyo e yo makare. Wang'eni ne nitiere ywaruok makoni kod kocha kotudore kod aguch omenda mar NGCDF. Gikone odiochieng' ma kawuono kaluwore kod ng'eto mar doho oyango ni aguch dongruok tiyo kaluwore kod chik kata tiyo e chika mago mapacho ka. Mago gin weche madonjonwa e mesawa mar kawo weche manyien okinyi ma kawuono. Kendo matut kotudore kod mano ibo bedo kineno. Ang'isi ni makna paro manyo nitiere weche moko adek ma ang'isi ni makna paro gi kanyo. Rodrick. Agwero kamano. Kendo wach na agwero kamano wach modonjo no. Nagombo winje no dhi nade. Asa winje. Awacho niya lekwa kaka ojende an awuon aneno ni lek en gima iloso odiechieng' kodiechieng' gi kor ka kora. Nikech kiketho odiechieng' achiel onya nyuolo gik moko adek. Mokwongo kindiko lek maber kaka wacho no andike cha. Gimitimo kawuono nyaduoki chien mar lekni no. Gimitimo kawuono nyamiyo lekni no chopo kuma entiere no. Samoro in go hala wach ni uso gimoro matin. Nyamiyo hali no dong kuma entiere no.
kata gimitimo kawuono nyatere mbele. Koro anta kawega matin to gima ma bende nya wacho kalure go jende gi gima wasaneno ka samoro endelee kindwa ka. Akia ng'ama nowacho ni lek mari ng'ato ka ng'ato samoro nyaka bed gari. To kendo mondo amiyo ojende wetewa gima waluongo ni challenge. In iwuon kaka ojano onego bed ni bet piny tineno gima nya igombe chunyi to gima area ma intiere no inyalo timo manya mi dongruok kaka ojano. Ok ochuno ni ng'ato samoro ni koyudo gari kore ka samoro mi ibiro dhi mbele. Yena wach ni wasabet e Kenya waka wasabet kwaluwo gimoro ni peer pressure olruok mar ojande. Mwaparo ni ojende ok marach to samoro ng'enywa paro gania mondo mi obed ni koro jano chopo lekni ni nyaka to nyiew gari kata samoro nyaka to tim gini. Anado nyiso jende wetewa ni gi joma tindo gi rawere samoro lek mari ndala kacha inyakete matin kaka samoro nyapuro puothi moro yudo giri matin mane maken lek mari itiyo kuode tinyalo endelea. Samoro ng'ato bende dwa yawo hande moro ok rach, samoro ng'ato bende nyalo yawo gache moro ok rach. Koro lek anto aparo ni lek en gima kila ng'ato en owuon obet gi gima nyalo timo. Ting'iyo ni tidwa time nade, titime odiochieng' kodiochieng' ang'o mitime manyalo nyuolre to medo lek no chopo. Katieko lek en gima multiply korka kora mang'iso ni kaka ikete every awach ni gimoro amora midhi keto matin kata iwacho ni kawuono ohanda ni adamana medo gimoro achiel to kiny adamana save gimoro achiel kama. Koro kanano gobe ni spend siling 2,000 kawuono adwa dira mondo spend mondo akaw 500 aket kiny bende aket 500. Gima dhi miyo lekwa endelea kaka ojende ok ni gima watimo ni inyala tiyo gi microphone no maber mondo wawinj duondi e yo makare. Erokamano. Ok en gima watimo kawuono, en gima itimo matin cha to bende itime pile gi kinda. An kuma asachope agone Nyasaye erokamano, ok adwa duokra chien. To kuma asachope en gima atime pile takawe gi kinda. To ka samoro din gi lek moro idwa bet ja ohala maduong'. Oda moro kano wacho ni odwa bet Elon Musk. Bende kata kaka ichiyo gokinyi kata kaka iwuotho gokinyi be iwuotho ka ng'at madwa bet kaka Elon Musk. Awal ni kaka ananiga gileke wacho gania ada bet senator Homa Bay County chieng' moro ka Nyasaye okonya. Bende kata sani mapok abet senator ni bende kaka timo gik godiochieng' nyalo relate kata nyang'iyo gimoro mabet cha kaka jatelo cha. Koran kamane kaka nene. Ilero kanyo makare ahinya kende chendo ni mano man bakoromo bende wabedo kod thuolo mano mar winjo pach jopiny e counties mopogore opogore mano mondo mi wawinja ni to rawere mane jofombo magwo loso godo to pachgi en mane ahinya nyako tudore kod thuon wacha mano ma waloso go wawuoye okinyi makauno wawinja ne kaka rawere county ma Kisumu nogolo pachgi kotudore kod lek margi e higani mar 2026 wawinja ne. An nyinga iluonga ni Apollo Chieng'. An ja Kisumu ka endo adak Kisumu ka. An ka igo chakore ok believe e wach mar setting goals nikech mano I set goals for 365 days. Ndalo 365 ok believe in setting goals. Na believe in setting goals mar odiochieng' kodiochieng', mar per day kata mar per week after 7 days. Koro kapimora ratil mar godhiambo atimang'o bang' 12 hours kata after 1 week atimang'o after 1 week. Yot pimruok e ratil mar odiochieng' kodiochieng' kata mar 7 days dan pimruok e ratil mar 365 days. Achieving goals mag ngima luwore gi pesa. Inya set goal January kin gi tich to wang'e economy masani nyachopo by December no kionge tich. Koro ibro nono penji ni nadi. Kore gini yot achieve gi capability ni mari per day or per week. Kwa majina naitwa Clementina Ochie. Huu mwaka nashukuru Mungu sana. Goli yangu ni kuhakikisha by the end of this year I think I should have one of the land. That is my goal for this year. If I don't achieve my goal by the end of this year, I think I need to get the solution where kwenye nilienda vibaya pengine sikuenda straight vizuri. I need to get that thing so that I can buy my land by earlier January next year 2027. Ginyinga iluonga ni Arthur Obuya ajapuonyi.
resolutions na set ne poka set mar this year. Inyalo set resolution to at the end of the year you find me okay meet all those, so adwani atim gik moko once at a time. Koro kaketo gimoro matin atimo. Nyinga iluonga ni Eric Okelo. Goals nyaka bedi nikech gin ema gimiyowa jip kaka koro watiyo. Nikech kitiyo kionge direction kamidwa dhiye to nyalo tami ng'eyo to ang'o midwa timo to kanyo midhiye. Koro goals waketo achiel moko ma kasa midwa kata yudo pesa ni moro mitigo ting'e ang'o midwa timo modong' kendo ichako irango ne pesa titimo nikech economy ni sani tek ma kitimo atima gik moko tinyalo yudo ni onge kama inyalo chopo. I think ne kalore gi tich mwatiyo waromo gi ji wa network and apani one of the things and we are fighting for the change no bro konyi kasi ma ng'ato bende ngimane olokre to bende definitely mari olokre nikech wa contribute to each other's lives in every other way. Ma step ma ng'ato make ibe bro yudo ka koki make 10 steps o ywa igi step achiel. Koran one of the things matemo tiyo go en network gi ji mang'eny mondo mi seche ma kata kan tiyo midwa ni kony tiyudo ka jok man chiegni kodi ng'eny munyalo konyre go mondo realize dwaro mari midwaro within the expectations. Nyinga iluonga ni Nora Diambo. Jadak Kisumu ka. Igani odiochieng' mar mondo mi one ni osudo mbele kod ngima yo makare higa wang'e ni higa nitiere kod ndalo 363 mago paro mopogore opogore mag jodaka mayudore e kaunti ma Kisumu mane waloso godo mar mondo mi gin bede gingiswa ni to lek margi higa ni mar 2026 to chalo nang'o. Adona doge twak mana matin kapok wakaw yweyo marwa mokwongo e twak mar chenro mar mbako romo yie jomatindo okinyi makawuono. John Samyogo winjo kanyo paro mopogore opogore kowuok kuom jodak e kaunti mano ma Kisumu. To kata kamano penjo machielo mabende nyalo bedo ni penjore ni kapo ni in kaka rawera indiko piny gigo mawinjo bed ni timo higa to higa oloko kapok itimo gigo ibo bedo ka irucho gi kose ichako manyien ni koro makaka aweyo higa mar 2025 higa ni mar 2026 we kora chak manyien kose winjo bed ni time yo machalo nade mar mondo mi lek ka lek mar rawera nitiere godo ne ni ochopo kare e yo maber. Erokamano kendo ka lek ni ok odhi makare kaka ne pango to higa bo rumo. Gima onego itim kaka rawera onego idog e drawing board ing'i kuma shida nochakigo. Samoro advisors ni ema notimori nade mano mislead. Koro emomiyo pila wacho nikech nyicha neno maber sani lek chakore gi leadership mar country be gi jotendwa masani. Nyicha neno maber kanyocha Kenya sani wang'e ni wadwa dhi kanye, wadwa dhi Singapore. Mano lek ma wan go from jodongo kodonjo ir kijende te. Koro gini kochakore gi kanyo to gima nyakoni nyocha ka wach Nyota Fund nobiro. Nyota Fund ning'e ni en pesa mimiyo rowere ochak go business. Nyicha neno ka rais otemo maber momiyogi tiegruok, ni miyogi tiegruok kapok ji otimore nade, kapok ji ochakore tiyo gi pesa. Koro aneno ka wach tiegruok en gima muhimu sana. Kata wan samoro wan comrades e school, comrades samoro imiyo pesa help. Pesa help ni inomiyigo to kotimruok nade, ok otiegi kaka onego bed ni timori nade, kaka onego bed ni tiyo kode. Koro ka imiyudo ka ng'ato odhi otimore nade, odhi omess up gi pesa. Koro aneno ni institution te ma Kenya gi kumoro amora kuma chakore go wabede gi financial advisors omiwa tiegruok aila man rais oketono mondo beto timre nade, beto konywa. To ka lek ni ok odhi through, kik peer pressure negi, just give yourself another chance, another year, mondo imany advice kuom joma moko kendo manyamiyi advice maber.
Erokamano. Wendi into korka kori akia ni mari chaleyo machalo nade kapo ni higa oloko to kichopo kare lek magi mago mag higa mokalo to koro wadonje higa machielo. Ber ka ng'ato timo nang'o mar mondo mi kalore ni ma en gino ma ng'ato nitiere kod geno ni en gino mowinjo bed notimo kendo kete chunye no winjo bed notimo to kuom hawi kata achiel ariyo adek moko mok nyal geng' ok ibedo kod nyalo mano mar chopo kare lek mari winjo bed ni weyogi kata ijuang'ogi kositimo ang'o mar mondo mi ne ni lek ni no oneno obiro kata timore e yo makare. Tiatia gi microphone no maber kam. Mano erokamano. Mano kaka wacho ni ti onengi doge drawing board idhi ng'iyo kaka gik mane ndiko gi be gin gik minyalo ing'eni nyaketo ni ikete drawing board ni for example this year danyo Mercedes to ing'eyo ni pesa ni ok gige e nyiewo gari no. Koro onengi indiko gima ing'eyo ni nyalo timo ok indik gima ok inyal afford timo. To kalor be gi pesa miyudo gi kaka itiyo godo e yo maber nyabedo kaka wacho mana ni ng'ato nya neno ni oda nyiewo gari to pesa otiyo godo e yo marach. Koro onengi idhi ng'i ni pesa ni be atiyo kode maber adier to ang'o ma omiyo no ka lekna ni ok otimore kaka an adwaro. Ka stiketo adjustments be ing'iyo ni pesa ni no nenga tigo kama to natiyo kode e yo marach ne an gi peer influence omiyo pesa gi ok odhi. Koro to chunyi to konego ohol gi lek ma in godo to mak mana ni ket gi minyalo ndiko. Ok inya wacho ni ka in gi tich ido salary mana 10,000 e dwe to iketori ni igani karumo idwa ni nyiew gari to ichulo rent maybe gi school fee gi gik mamoko be. Koro onengi keto mana lek minyalo timo kiket gi maduong'. Matine no winjo be ni cut your coat according to your size. Ok ni koro chemo kiketo gik lek moko madongo makata ini wuona kineno to kinyal chope yo makare. Steve Ray ken intiere god paro mana no kibonjo kanyo. Ge paro moro achiel. Lek samoro tho lakini akeni kaka lek tho ema atemo paro ka ema pod temo chanda kaka ere kaka lek ni tho lek ma chunyi gombo but we aket gine ni ang'o momiyo lek tho an gi plan kaka koro wacho ni an gi plan mar yawo school tang'eyo ni the target of the plan dwaro this kind of finance donge nyalo kawo finance no to divide by a day ting'yo ni am I working towards my plan ang'o momiyo ng'ato kondiko ni gari ondiko pachacha ni ka kaso dito loke ni kapet nikech adwa nyiewo gari oromo Disemba an gi siling 3,000 siling 3,000 ni onya nyiewo ang'o dong kapet nikech onge gimisatimo chakre Januari nyaka Disemba. Number 2 ang'o kendo machak timore kae wan kaka jo youth parents oketo kuomwa somo ok adagi somo but kisetimo degree mitieko ang'o ma degree mi kapok idhi chako timo masters nikech you have spent money kanyo pesa osedhi kanyo madhi millions osedhi kanyo kata hundreds of thousands osedhi ang'o e degree. What is the profit mar degree kapok idhi e masters? Number 3 resolution mach koro acha agenda na mar 2 en ni sani atimo gimiluongo ni branding lakini branding gi dholuo en ang'o kasto an gi cyber be bathe kanyo. Koro atimo branding but nitiere gik madwaro gima timo kawuono beo add up in future maro timre nade mondo yawre. Koro gima timo kawuono en niya abet piny ang'e ni machine madwaro sani cost 300,000 per day 300,000 king'ado nitie pesa midhi yudo pesa no banyalo achieve every day kasto bende kase achieve every day koromo December am I going to be able to accumulate the all resources at once. Number 4 katieko en kichopo e higa yudo ka lek gi ok odhi kaka ni gombo ang'o monego bed ni dok timo bed piny ting'e niya ne an gi lek mar timo kamae kia ni ng'ato debed gi lek mane example manyalo chiwo but in gi lek mar yawo biashara kaka jayouth to ok otimore bed piny ting'e niya nadwaro timo biashara tang'o gini madwarore i biashara. Ahero japuonjna mar entrepreneurship manopuonj iluongo ni Madam Gladys. Onyiso ni kiyudo siling 5,000 kapok siling 5,000 owuok e lweti kaka rawera 5,000 pok owuok odhi ir landlord wuon oro ni rent 5,000 pok owuok odhi landlord ang'o miyude wiye kanyo to ohala ok en lal gi yuto kiketo lal ei ohala mano ok ohala
jo kizungu explain entrepreneurship as a way of starting an activity in the aim of making a profit, not a loss. Koro kiketo loss kacha koro keno ala. Koro onego beni wang'iyo mbele kaka jomatindo, wang'i mbele kasto kawuok be gi jonyuol, ok inyal spend 400,000 high school, kasi spend another 3 million in campus, kata maybe less in campus, kasto iwe nyathini koro itieko. An kora sitiko koro dhi chak manyo. In fact, wasomo mondo wadhi amany tich kachacha. Mane gima osebedo ka inyo omiyo ok wanyal achieve our solutions. Yani we don't have the mindset mar chako ohala. Now, I would advise in either way, youth mantie environment ne manyalo yudo kony. Ng'ato kosesomo motieko, onego beni ng'iye ni kosetieko sikul, to koro wanyalo timo ang'o mondo chak ang'owa yudo mare kien. Ero kamano. Iwacho kanyo makare ahinya kendo adwa ni wakaw yueyo madundo gi sani Nyakwar Mugejwang'. Bang' yueyo bende wabobedo ka wawinjo pach jodak e kaunti mano ma Mombasa kaachiel kod kaunti ma Siaya mar mondo mi wawinj anene to rawere kata jomatindo manitiere e gwenge makono gin to gintiere kod lek mane higani mar 2026. Wakaw yueyo madundo Nyakwar Mugejwang', kik idhi mabor. Machapat. Ingena yudo ka odi ni nyaka ge dimples. Ma wacho ni kare sio lazima mtu azaliwe na dimples. You can catch them as you grow. Refisha ushinde. $50K ya Vasha ama MMF. Aingoji. Open and save in your KCB Gold Savings account for a chance to win many prizes. KCB, for people, for better. Nyakoramo. Bendi ng'eyo ni del makare nyalo miyi fuong'ruok e timo gik mopogore opogore. Inyalo chopo del makare ka timo rako mopogore opogore kama itiye kata kamoro amora ma intiere odiochieng' ka odiochieng'. Tudri kodwa chieng' tich abich jumani e chenro mar Oimore kama watwakie kod jolony mabiro puonjowa riekni matindo tindo manyalo konyi bedo kod del makare kendo miyi fuong'ruok e timo chenro magi ma pile pile. Kik bari. E chuny ogandawa, ngima mar del en mwandu maduong'ie moloyo. Mondo tekruok mar dende obed maber, ok gin ga gik matek. Gin gik maluongo ni lifestyle. Manyiso ga jotuo ni gigi ok gin gik minyiewo, gin na gik mitimo. We bedo gi kiawa, kendo chak bedo gi ng'eyo. Nachako chemotherapy. Side effects nen, yier wi nyaka lwar, constipation, chandi seriously. Warwaki e penj laktar, ma en tudruok gi lakteche molony. Isami dhir jahocho cha, nyaka ibed ni iseng'eyo ni mae shida ma an godo, to adwa kony. Chakre weche thieth kod chiemo mar mine mayach, nyaka e weche thieth mag tuoche masiko. Wakelo od thieth e od dak. Tuo mar rheumatic heart disease ni landore sana e gwenge ma poverty nitiere. Riwri gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Jatend piny otelo ne chenro ma chwalo omenda mag nyota ne rowere e kaunti ma Mombasa, Kwale kod Taita Taveta. Jod bura mag UDA kod ODM obago romo ma kanyakla Nairobi e yor jiwo tudruok margi. Pi nitie, wanyalo puro alode, wanyalo puro gigewa mwachamo, wanyalo yudo rech e yo makare. Gundo Mario ni 20 mosebedo kojwang' e kaunti ma Migori oduogo geno mar jodak e yudo pi. Machiegni kendo Nyakwar Mugejwang' e tielo mogik e chenro mar yie jomatindo e mbako romo kinyi makawuono. Ang'isi ni ka waduogo wabobedo ka wawinjo pach jodak kata pach jomatindo e kaunti mano ma Mombasa kaachiel kod kaunti ma Siaya. Wawinjane pach jodak e kaunti ma Mombasa monde. An achiel kuom jopuonjre
manie skul mbalariany ma Technical University of Mombasa. An atimo human resource management, but an atimo my second degree ma en business and information technology. Mane skul achiel mar Technical University of Mombasa. An an model, but kane higa ni chakre, abedo piny gi buge kalam tandiko ni this year by the time wachopo December onego beni asetiekra gi achiel ariyo adek. Machielo kuom gi nena nonego beni by the time wachopo December onego beni aselimo orphanages 12, of which my target was each and every month nyaka akadh achiel kuom the orphanage man within Mombasa ka. So far asekadhe achiel, of which February ni onego beni adhi moro, but kalure ga achiel ariyo adek mag pesa ka gi kacha pod amanyo funds, but hopefully by the time I want to put 20th February biro do kasido pesa no matimo no. Secondly, as a model trainer, not only by the time I put December, onego beni ase recruit not less than 50 models, either 25 gents and 25 ladies, or even 30 ladies, 20 gents. Bro biro go. But so far, anyoshoni asetemo ma se recruit 12 models modonjo industry kendo gi embrace maber makata ang'wen kuom gi onego bende dhi contest. An kian anogani most of the resolution mopango ga they all depend on funds, and gimomiyo seche moko gi ok timre ga ni gimipango cha ok dhi sim kaka Nyasaye be pango. Kaso gibi kaka gineno ni abo yudo pesa be seche moko kaka idhi yudo pesa no. Koro by the time mayocho ni anocho ni kaka for example wacho ni by March ada na tim kama to March no chopo ke yonge pesa no. Koro chunyi tho majni oya dit next to mane aka gino dhi ma okitime. Kaka kojende wamed orore nikech sani pini it all depends on who you are and what you do. Most of us we are learned but tich onge. Kwa kaponi new resolution ni pange maber kendo obedo well structured, it can help you. Nyinga en Don Derrick Riongo. Kwa mokwongo kaka jopuonjre kata jogo mapod tindo, jogo yudhe, wabedo ga gi new year resolutions. Koro new year resolutions masebedo godo kane higa nwachako higa ni mara 26 na wacho ni adwaro ni mondo ayaw a clothing brand ma na register a cloth brand mara. Mano one of the revolutions mara asebedo godo ma a register Don the Designer's Closet. Don the Designer's Closet and a fashion revolution ma aneno ni designing kae ji mang'eny time, lakini jogo mapod tindo ma rom koda higa machal koda kama onge jogo matime. Koro naneno ni new year resolution mago kuom achiel kuom gigo moneno ngatim. Mar ariyo, asebedo e modeling industry kuom higni makalo 3. Koro ang'eyo kuom gigo ma nyalo loso pesa e modeling kae. Koro e dusruok ni bende nitiere gimiluongo ni event organizing. Event organizing ni be ambe adonje kaka event coordinator and an event planner. Koro new year resolutions nitiere gigo ma asebedo ka apuonjora mondo ang'e. Koro igani kana chako nabedo piny tandiko gi kitabu tawacho ni igani adwaro ni mondo adonje iye matut. Koro achiel kuom gi ne en yaw clothing brand ma se register biashara mara en gima koro sani amanyo office mondo koro akete kuma oyawre kuna ng'ato nyalo biro consult ka en fashion, ka en ng'at madwaro closet wardrobe designing or maintenance anyalo timone. Jogo madwaro outfits machalo kaka an makora chalo oche ni bende anyalo loso. Arus bende aloso jogo madhi arus kaka kijana, nikech sama pod idongo nitiere gigo matindo, gigo mang'eny mwatimo e piny ka. Mang'eny gi wayudo ni watimo gigo marach. To sama ibedo gi new year resolution mari nyiso ni iloso plan, nitiere kinde ma monego ikaw mondo ichop e plan mane in godo cha. Mano e ber resolution mokwongo, miyo ibedo kod plan kaka ida derive ngimani mondo kik lose focus. Nikech sama idhi lose focus cha, youth sama odhi obedo piny, pache biro paro mana dhi madho kong'o, obiro paro dhi madho njaga, obiro paro dhi mielo njawa, kata biro paro gik moko mopogore opogore. Paro ni en gima chalo kaka factory, gima ikete iye ema biro develop. Kuom nyinga giluonga na Apostle Sam Owoda Lego Siaka, modak e dala mar Awelo kuma ukoro wantie kod sani. An rawera matimo ohala e dier gweng' ma Siaya, to kata kamano
gik moko pok obedonwa mayot ahinya nikech inwang'o ni seche ma higa chakre kaka nochakre Januar nwabedo kod lek madongo kaka higa mokalo. Chunya ne gombo ni kochopo Disemba to adhi ageri akuba moro dala kacha aeta chaka media stock mara mar ohala matimo. To kata kamano gik moko kuno bedo mayot kalure kod ochumi mamarwa. Minwang'o ni an johand apiko mariembo pikipiki. To giseche mowuoye ni jopiko ng'eny, apiko medore gweng' Masiaka. Minwang'o ka nyithindo kotieko sikul to donji apiko nikech tije onge ma ji nyalo tiyo. To jomiting'o bende tin. Koro inwang'o ka samoro goals ma waset mondo mi wachop kaka johand mar apiko mondo mi wachop Disemba bedo matek ok nyalre. Kalure kod ni apiko bedo mang'eny, tich tin, dala ka dala bendo nyiewo apiko. Koro chunyo wachakwago paro machielo ni wanyalo chako biashara mane kopogre kod handwa mar apiko mosendiko joma ng'eny ni. Koro kaka higa mokalo nan kod lek mabeyo monego bed natimo, to kata kamano gik moko ok nodhi kaka dwaro. Omiyo naduoga loko pacha ma ohand mar apiko ni achaka medo moro. Masani an kod duka moro mar spare parts kamoro kacha mayawo nikech afwenyo ni apiko kende ok bi konya. Koro adwaro ni jogi ka pikegi okethre to gibiro ginyiewo kuoma kacha spare parts to biashara dhi mbele. Koro adwa natemie higa ni mondo anen kochopo giko higa mwantiere ni tane ka gik mno kachopo higa mokalo cha kapo ni bada nyalo yare nikech macha to nan kod ohala achiel manotama chope to wang'ni to koro amedo gi ohand ni ariyo. Iluonga ni Kevin Ajiki, an johand boda boda mabende akanyo chochako pok abudhi boda ka akan gigi ni ariyo. To Nyasaye notimona ng'uono last year, lek mane go notimre maber kaka napango. Koro higa ni an dalamne Nyasaye mondo okel tich mondo ayudie kaka dhi gedi dala. Koni an sani adwa manyo pesa gi yore te. Amanyo pesa ma seche moko akwanyo nyaka chupni, seche moko atimo nyaka comedy, makoni koro maroma gimoro Disemba. To gimane akete pacha higa mokalo cha ni koro mo Disemba tatimre nade akendo. To notimre maber kendo dhi adhiya kanyo endo, but nitie kaka nokochopore na maber nikech gik moko matiyo gi lwet dhano. Yo weche ng'eny mono kanyal wacho ewi mano, but kaka wan rowere walingo gik mwa wachano nonego bed nwatimo ok dhiga mayot nikech bende kaluwore gi program mag arrangement ok anyal wacho mang'eny weche goeko. Chenro mara higa ni en mondo mi an bende abed ng'ato manigi gire moro, yani adwa ng'iewo apiko na mano endo asengeketo e list mokwongo. Ang'iewo apiko manyalo timo godo ohanda nikech bende asebedo ka kwayo mag ji to osebedo ka disappointa. Koro sani adwa ng'iewo mara, omiyo ng'ata mani oko kanyo endo kinyalo konya mondo mi atim abenda ng'iewe mara. To kase ng'iewo mara biro konya e timo gik ma bende adwaro mondo ogola e kwecho, ogola e dang'ni, ogola e paro mag kisungu. Aya, paro maleo ahinya kanyo, mago mag rawere kowuok e kaunti ma Siaya, kendo kwayo mano mar rawerano ageno ni bobedo ka dhi e yo makare. Higa ni entiere kod lek mano mar bedo kod apiko mare mondo owuog e kwecho makoni kod kocha mondo ne ane kaka onyalo chung' motegno mar mondo mi omed bero ngimane mapile ka pile. Ing'ise ni wadong' mana gi dakika 5 kende to atieko twak mar okiny makon. Adwa nachak kodi Sharon, kiwacho wachni to bende bobedo kiwacho kod wachni mogik ka watieko. Kapo ni lekni mag higa mokalo ok nochopo kare to wantiere higa manyien, itimo ang'o mar mondo mi ne ni lek ok otho athoya omedo dhi mbele kachiel kod wachni mogik Sharon? Erokamano Joyce, an kod kan ageno gani wate wan gi lek kendo lek tho to lek kotho ok onego imbi tho, lek emotho lakini onego ichiere. I believe ni ka nitiere lek manindiko e higa mokalo to kwebedo achieved, an kian onego ating'e e higa manyien but gi paro mopogore nikech samoro paro mane an go higa mokalo cha emomiyo noko dhi kare. Koro abedo piny tang'iyo ni ginie lek mana kete higa mokalo ni ang'o momiyo, ere kaka nakete momiyo fail. Koro ka ating'e akele higa ni to ene machako kode tabedo kaparo niya ere kaka onego atim lekni, paro manyien mane monego akete lekni mondo atimre nade atimgo nikech wambe wan mana dhano to warem. Mar ariyo alwedo be ok romre. Koro iyudo ka samoro pesa ne onego iyud pesa moro higa mokalo samoro ni yude to
gimoro chako tuch ma abrupt itimori nade itiyo godo. Koro higa ni onego itim ang'o mondo kiyudo pesa kata gimoro obiro to konego itigo to itimgo mana e lek mane isepango. Iwinjo? Koro an aneno ni lek ka iketo lekni to kodhi makare, kik iwe lekni tho. Ting'a lekni to gi mana gi paro mopogore e lekni. Mogik abro ajiwo yudhe kendo ajiwo jok manie oko kanyo ni kik chunyu tho to gimoro amora biro mana mos. Tima consistency, beda gi consistency, gimoro amora bro timore maber. Kendo mogik ako mos ne babwa kanidala makadem Johannes Okech kod mamwa Salim Juma. Nyasaye mondo med ritogi kendo medo gi ngima. Erokamano ahinya. Tifina, in korka kori kaachiel kod wachni mogik lek kokichopo mar higa mokalo kiduoge higa manyien ere kaka owinjo tim kaachiel kod wachni mogik mana mapiyo kwa tieko. Erokamano sana. Mokwongo ka nitiere gi lek last year. Mokwongo ni bedo gi lek ber sana omiyo ichopo kumichope. Koro kisefwenyo ni i-achieve lek moko maniseketo piny to gone Nyasaye erokamano. To mano pok i-achieve kik chunyi ol. To kendo kik iwe lek nikech koro noki-achieve gi last year kik iwegi. Bed piny ipenjiri ni to lek manodongi na koso kanya omiyo pok achope. Kasto bende kwa dhi mbele anyalo wacho ni ka in rawera oko kanyo ber bedo gi lek nikech lek mi direction. Nikech ng'ama onge lek adier nyalo chako bedo gi paro maricho. Koro ka in ng'ama nigi lek, kwandri ka ng'ama oseloyo. Mara ariyo en ni mogik en ni lek ma iseketo kaka in rawera. Make sure ni gimoro amora mitime ngimani kiseketo lek piny ni ero adwa yudo ma kata adwa bedo ma. Gimoro amora mitime ngimani make sure ni dhi e direction mar lekno. Nikech the moment nisechako timo gik moko mok dhi gi lek ma niseketo kanyo eka koro ibiro yudo ni ok idhi achieve lek ma nisendiko kanyo. Koro omiyo kiseketo lek piny gimoro amora mitimo odhi e yo madhi gi lek mari. Erokamano ahinya. Rodrick, wachni mogik watieko thuolo marwe morumo. Igolo waka mar mondo mi wachiw thuolo ne weche manyien mag migago mapiyo. Wawach mana matin. Acho ni mokwongo ng'i gimo mi iketo lek, ang'o mi ibet gi lekno, nonri mokwongo. Mar ariyo, kidwa chopo lek marwa wan kaka ojende, ndik piny gima kaka idwa chope. Inya ndiko piny lek opogore gi ndiko kaka idwaro chopo lekno. Bed ni in gi kaka idwaro chope. Sama idwa nyiewo gimoro, bed ni iketo ni idwa chope nade. To lekni koko chopo, anano ni mano sawa, mano en just okay. Nikech ka in gi lek mi ing'e ni idwa chopo kiny, ang'o mi en lek? Mano ni lek samoro nyalo delay. To mogik, wan kako jende gi jok moko ma watemo mondo wachop lekwa. Samoro lek kin go to okochuno ni nyaka ichope kendi ng'at achiel. In gi jobathi ma unya bet nuriwo go lek achiel. Kata king'iyo johala mosadhi mang'eny, kata mana ng'at wuon Facebook, iyudo ka shares mag Facebook en gi 1%. Jok man go hala madongo. Koro wan kako jende be wabed jok mohere mamakre. Nyalo de lek na nya bet ni gi lekni. To kwa riure gi lekni, kumoro madodi cha ng'ani nyalo konya. Koro wabet jok mariure, okochuno ni lek nyaka itime kendi. Lek bende nya bed ni lek nuriwogi mosoku ni jok matimo hala. Mogik ako mos nikech kawuono wawuoyo lek. Erokamano, thuolo marwe morumo. Igolo waka inno ka ng'ama owinjo bed ni somo weche manyien Milton an ok osedonjo ka. Erokamano ahinya. Mosa ahinya imoso ng'ama mapiyo. Ana moso dawa. Erokamano. Iluonge ni Nyaeli. Erokamano. En moso gichung' gi lek gate nyaka kuma chopo. Erokamano ahinya Rodrick, John Sam Yogo, Steve Ray, Wendy, Sharon kaachiel kod Tifina kuom kawo thuolo maru mar mondo mi ubi wabed kod twak makamae odiochieng' ma kawuono. Chenro ni mokwongo mar yie jomatindo e Ramogi TV. Nyaka Ramogi Ajwang' in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani mochopo e giko mar chenro marwa mar yie jomatindo. Nyaka Ramogi Ajwang' mana kiwinjo lek to ber kibedo godo. To kata otek manade chaka mar mondo mi ne ni chopo lek mari e yo makare. Nyaka Ramogi Ajwang' erokamano ahinya kuom bedo koda nyaka na chak chenro saa 4 mar okinyi. Sani aneno kanyo kodong' mana dakika matin to chopo kanyo saa 7 mar odiochieng'. Kendo gi thuolo ni wakawo yo madundo nyawadwa Milton Ochieng' oseikore yo makare mar kelo ni mano weche manyien mag migago odiochieng' ma kawuono. Nyaka kendo waromo odiochieng' mano juma manyien e chenro ni mano mar yie jomatindo. Ibed kod odiochieng' maber. Oriti masani, nyinga Joyce Oduor.
Ma en injili ngima, injili makelo ngima.